kaluwore kod seyo ne piny owacho ma pacho kaendi tipo ochiw kanyo mano mar Davji Atela jagoro maduong' mar duol mar lakteche mar KMPDU. Koro owacho ni singo nochiwnegi to singo makamago pok ochopi. Wach makamano wan isom e ite mano mar ang'wen. Julius, adwani wadhi e gazet machielo donge nyakwaronga Jonto oyudo thuolo wan isom gazet mar Daily Nation iye ma iye nitiere DN2 weche motenore kod dosruok gi mamoko weche mag counties bende naneno kanyo weche motenore kod ohala kanyakla kod weche motenore kod tuke. Kodhi gazet mar Daily mano ma The Standard wang'i thor weche mopogore opogore ma bende samoro okwa mulo e gazet mar Daily Nation. Gazet mar The Standard nyakwaronga Juanga nwanyisi ni thor wach okinyi makawuon mano kochako ng'iyo gi thor wach maduong' en kotenore kod weche mago mag somo kama nyaka sani sikunde wacho ni migo mar somo nitiere kod gopge siling bilion 29 ma bende pok ochwala to sani wang'e ni nyithindo noyawo tam mar adek jumbe mokalo adek mokalo kama aparon ma pesa mang'eny kop king'iyo en dwe manyien to nyithindo chako penj ma KCP KCSE nyithindo tie mang'eny moseduok dala kop pok gichulo pesa matiende ni skunde ok ni maber ahinya sirkal kapok golo bilion 29 nyithindo oseduok dala matiende ni somo ok ni maber iwacho ni janyuol kapok ochilo school fee to serikal bende pok ogolo omenda matiende ni skunde koro onge gima dhi mbele kila kitu ochung' kop ka onge pesa skul ok nyal dhi mbele nyithindo ok nyal chiemo onge chok onge kila kitu manyalo dhi mbele skul aparo ni kaka PS nowacho ni giseyudo pesa mondo gigol giore skunde aparo nyalo konyo to ber ka pesa no dhi piyo matin mondo konyo lakini aparo kadware ka serikal ong'eyo chieng' ma kop gin magin kalenda mar somo gin magiwacho no skul loro chieng' makama yepo chieng' makama dwa ka serikal oketo plan samo oketo mpango maber mondo pesa obed kata ka dhi e skul kata ka nyithindo pok oyepo mondo skul kik chandre lakini man nyithindo yepo tieko wiga 2 wiga 3 samo kata dwe pesa pok oor to gin ema gin in charge mar skul kalenda koro taminto jogi loso kalenda kendo pesa tamogi oro ang' makarate emana penjo ni girito nyaka kwagi eka chiwo nikech aneno ka jagoro mongirore buo migao mano mar basic education Belio Kipsang wacho ni omenda makama migao mochung' ne weche mag omenda nosechiwo kendo sikunde biro bedo ka chako yudo gi chakre chieng' tich ariyo e kinde ma koro sikunde oseyaw jumbe 3 Julius gin giparo ni nyithindo chama ang'o e sikul nikech capitation nikech nyathi ka nyathi nitiere omenda ma piny owacho nego bed ni chulone mano mar capitation alfa par 469 nyocha ineno Ndindi Nyoro en jatelo en chairman mar budget National Assembly nyocha nene TV ko wacho ni achiel kuom singo ama achiel kuom promises ama achiel kuom gik ma Kenya Kwanza osetime chako bed elected en ni serikal ne omiyo education ama sector mar education mangima bilion 630 nikech ni ndege yudo pok maduong' to mano koromo koro kata ka en pok maduong' lakini pesa ok dhi e skul pesa dhi e skul koleo pesa dhi e skul kan nyithindo osechandre koro okonyo gi gang'o ka pesa ok gol nikech adiera budget mano ma bende nosomo dwe mar 6 migawo mochung' ne weche mag somo sector mar somo noyudo pok malach kipimo kod migepe mamoko to koro amonyo gi leo pesa ka pesa nitie pesa wachulo so ka gichiwo nikech mane thor wach nikech kwang'iyo wang'ia nena namba to parne dwe kata mana kwa ntiere tamar adek bende mapenj madongo KCP KCSE bende hojatema aya kwang'iyo namba ma bende ntiere gowi ma bende piny owacho wang'e ni gowi te ma bende piny owacho ntiere godo ne sikunde pacho kaendi obed chakre primary secondary gi mamoko en siling bilion 29 gowi ma bende gintiere godo e sikunde mano mar secondary to man last tam mar ariyo mano bilion 14 bilion 14 king'e ma thata man bilion 15 to sani bilion 15 makiriwo en bilion 29 maskunde pok oyudo matine skunde gin go mang'eny kabisa kata kapo nyithindo somo adier lakini aparo giseholo kuom ji mang'eny kabisa kaka chiemo nini giseholo matine pesa kadhi chopo ni en mana machulo go to kopogore gi mano bende mana kaka nasenyisi nyathi ka nyathi ma bende japuonjore ka japuonjore ma bende somo e skunde ma pacho kaendi piny owacho nitiere kod gope mano mar siling 449 mano mar capitation bende neno kanyo pesa mar KCP mago ne nyithindo mantiere klas 8 piny mar KCP nyakwaronga Juanga chako dwe mabiro chieng' tarik 30 ma dwe mar 10 omenda mar siling milion 1.4 pok ochwala KCSE
chako dwe mar chieng' tarik 3 dwe mar 11. Omenda maromo siling 1,930 pok ochwal. KPSEA bende ng'eni wantiere godo nyithindo ma bende nego bed ni chako penj margi chieng' tarik 30 mar dwe mabiro. Omenda ma kamano pok ochula. Kata kamano Bilo Kipsang wacho ni skunde biro bedo ka chako yudo omenda ma kamano chakre chieng' tich ariyo mar juma mabiro. Wan kaka jofwambo wang'e luwo weche ma kamagi. Wan ka ochopo adier koso en mana singo ma ok chop. Kopogore gi mano bende wach moro mipek kaendi e gazet mar The Standard ka nido thuolo bende nitiere The Pulse kanyo aneno nyadendi moro king'yo weche motenore kod dusruok wan isoma. Wadhi ni malo e ite mar 3 dholie chonde kanyo story mantiere kanyo. To whom do children belong? Think again. Man kaluwore kod weche motenore kod doho nikech nano story sigana makamano mine ma samoro wacho ni wuone mag nyithindo ok dwa serogi. Yes. Doho to wachango. Again, asamo story ni asamo sigana ta paro ne sigana ma ober kando ok ober lakini chal no ber ko katiba wacho ni sani rights se chalre bora ni kata kin mama kata kin baba you have the same rights ungi rights maromre. Koro jogi wacho ni kapo ni inyuolo nyathi inyuolo ng'ato nyathi un ji ariyo un parents nyathi kaka luo kucha wacho ni kanyuolo nyathi to nyathino ichake korwa kucho kata kan ja Ugenya matine nyathina nyaka luong ja Ugenya. But koro judge to wacho ni mano ok nyalre. Nyathini en ma ji ariyogi matine ne min gi ben rights ma luongo nying jokogi nyagem nyathina wuok e game koro odia game aparo bara ni jogi temo wacho kuma wuon nyithindo yae kuom ranyisi ke Siaya nyathini koro wuok Siaya en Siaya matine kapona ka nyako Masai kucho to nyathi ok en Masai nyathi ok dhi Masai but koro to wacho ni nyathini en Masai to nyathini en Jaluo Siaya to Masai koro nyathi nyalo luongore ni oja Masai kata Siaya. Aya, maguti motende kod donya koronga jwanga keni ni nene nango en mana ni luok kitwa gi timbewa bende nyaka wapar chien adonge nikech nyithinde wacho ga ni wuok kuma wuone gi nego beni. Yes, mane tradition ama culture ma waseng'eyo kuom higni mang'eny lakini erokot wacho piny lony piny dhi kalony kendo ramna chon nyithindo ma yawuoyi bende ma samoro wuonegi namiyo lo kuom ranyisi kintiere gi lope Siaya kacha to nyathini ma wuoyi emimiyo lo nyathi ma nyako to nikech idhi kend kumoro onyak piny mabor to nolokore Julius ramna nyithindo manyiri sani waromre ka baba umi puodho to abe nyako miya puodho komi nyathi ma nyako puodho mi nyaka piny oselokore. Akenya korom gajua ng'in kaluwore kod weche makamagi wacho nange. Wacho ni piny dhi kalonya. Dongruoge mopogore opogore pod medo neno. E ite mar 4 jatend migao mochung' weche mag arita kwe Kithure Kindiki bedo dweche manyoro nochopo nyim kamiti mano mar od bura mar Senate. Ng'eni Julius bende jaluwo weche motende kod od bura. Ne da dhoge kaluwore gi weche mopogore opogore. Achiel kuomgi ne en luoro ma bende osebedo ka neno e tong' mano ma Meru gi Tharaka Nithi. Kopogore gi mano bende weche motende kod Worldcoin. Ne antie ka ne akava event ni to weche mag Worldcoin osebet ka dhi mbele kuom wige moko matin kop nitie kamiti mar od bura matemo manya ne wachin to jogi nochako nadi biro Kenya ka mondo gikaw data kuom jo Kenya ka onge license momigi gi serikal ma Kenya. Lakini nyoro jatend migao wacho ni nitie gadgets ama nitie gik moko mane jogo tigo mane serikal omako to por gitemo timo nonro e wi gigo mondo ginena adier to gigi notigo nadi to ang'o mantie iye kanyo. Then nyoro be Kindiki ne wacho ni ne gimako jotelo mag Worldcoin lakini nokonyo gi serikal ma American kop jogo wa America serikal ma America nokonyo gin koro usemako yes lakini podonge evidence tiek makosa mara mana gitimo koro ku yetu nyalo wegi kapo no yudo makosa mara kuom gi bang timo investigation to wayie duoko gi mondo uteri e doho ma Kenya emomiyo ne serikal ma Kenya ton sawa no mako gi lakini kaluwore gi winjruok magin go serikal ma America ne giwegi bagi dhi to jatend migao ne wacho ni bang' wiga ariyo mabiro ginyalo bedo ka gisetieko timo nonro e weche mag Worldcoin matine ne sasa jogo nyalo serikal ma Kenya nyalo kwa serikal ma America mondo duok jotelo mag Worldcoin e Kenya mondo tergi e doho kapo nitie kosa moro ma nyalo yudo kuomgi
kuom gik mane gitimo ka gikawo data mar jo Kenya ka onge licenses ma gin go e Kenya. Weche mag kwen gi ng'eny ahinya nyasi gande gi inyalo koro na pare kinde ma bende jopiny nang'ong'o wang'gi mar mondo migi omenda. Nitiere moko kuom rowere ma bende naneno ka ne ahidayo dhogi ma bende wacho ni chakre ne ging'ong wang'gi masinde cha. Wang'gi chwero mana pi. Moko lokore marateng' ma koro katoka ginen. Lakini aparo ne mano ng'isa kaka piny ok ber sana kiyo omenda kok jogi ni mi pesa. Koro chieng' kwanza kani dhi KCC kuom ndalo moko adek ama ang'wen mana jogo kanyo kani rango lain mana jo Kenya pango mondo ne lich man panto nikech nyisi ni ng'ong'a wang'i Julius kedhi adhiya kuom ranyisi pek mar ngima ng'ong'a wang'i ne eto mi siling 7,000 ang'o tami to sani medo mogo imedo ang'o onge dhi koro paro kata ka serikal temo ni lakini kik apa ni koro seyo koro ntiere seyo ji seyo sirikal bende ok dwani segi migepe moko bende dwa nywande iye ka koro wach ma kama dhi nyime wan warito mana nonro makare wana kaka DCI dhi tieko ama gidhi wacho ang'o ewi nonro ma gitimo kopogore gi mano bende e ite mar auchiel riwruoge mag oganda e pacho ka mano civil society e pacho kaendi bende seyo jatend piny Kenya nyalo paro kata ni kinde mosekalo osebedo koseyo nek ma oyaye mano mong'ere gi dhol ngere kaka extrajudicial killings koro rights groups magi riwruoge mag oganda kod mago makedo ne ratich oganda e pacho kende wacho ni jatend piny Kenya osebedo ka ok chop singo mare e yo makare kuom ranyisi numbers ne ka ma bende riwruoge mag oganda wacho ni nitiere ma nonro ma bende ne gitimo e kind thuolo mar chieng' tarik 1 dwe mar 10 higa mar 2022 nyaka chieng' tarik 31 mano ma dwe mar 8 ma bende norumo dwe mokalo. Jogocho nek moko mag polis kama nek moko ma oyaye ma winjo no ng'ato go bunde ng'ato timbre nadi cases go pod dhi mbele nyaka kawuono kata ka ker nosetemo wacho ni gik ma kabela go odhi tiyo kama odhi chungo gigo cha dhi chako dhi mbele kendo oseendelea kabisa. Matiena king'iyo kochak tarik 1 dwe mar 10 higa mokalo nyaka tarik 31 dwe mar 8 higani maromo ji 128 osenegi e yore moko mag giwacho gin extrajudicial killing moko mine genega police go ibunde ine gene kaka maktagi mitimo ongecha ji 128 mosewito ngimagi kamanyo jok mose test jok mose chand kabisa sana police luongo ni torture cases gin 350 gachiel matiere jogi wacho ni kata ka ben ker noketo singo kod jo Kenya ni gidhi tieko no dhi tieko yore mag nek moko ma balka nek go pod dhi mbele. Aya, kopogore gi mani ite mar 7 nyaka rom jong wadhi nyime kwa tieko nonro mar gazete. Ite mar 7 Julius Mos kaluwore ke koda chid nade market kod mano. Ite mar 7 bende sani wantiere gi jamin wach manyiena. Mano e pacho kaendi, mano DPP. Nyinge Igonga. Koro odiochieng' manyoro ne dayo dhoge e nyima jod bura mano ma pacho kaendi mano kamiti makende mabendo yiedhe mano mar timo tich makamano sani koro nosepuodhe mano Renson Igonga kaka the next DPP obiro bedo kokawo kar Nordin Haji. Aparo sani koro gimorito en mana chamo Mumatu kose chamo Mumato odhi bet the next DPP kop nyoro od bura nyo okalo report mar komiti mano da dhoge mano wacho ni ng'ani chal ka gima oromo telo chal ka gima tijno oromogo to jod bura noyie kode noyie gi report no makoro sani gima odong' ne mana paro ni chamo Mumatu alafu chaka tich. Aya ite mar 10 nitiere kaendi sigana mano mar masira mar yaw mar mano Sulai mabende nonene higa mar 2018 kinyalo paro nyaka rom gajuang chieng' tarik 9 dwe mar 5 higa mar 2018 gwenge mag Nakuru nomako ji mathoth gi buok ka yaw makamano nomucha momole e ute ji moywero puothe oywero nyaka oganda ji maromo 48 nyaka sani nonro makamano pod timo nyaka sani iwacho ni 5 years down the line nikech higa mar 2018 nyaka sani ne higni 5 wach makamano pod nie court weche miwacho malong'o onge ji notho mwandu nolal to kata ng'ama osechulo nyono onge ko pod nondo dhi mbele gin pod nie court nen to marach nen wach ma ne lit aparo ni ji 48 otho dichiel ko giminyalo geng kaka mae nen gima ok ber. Lakini pod en wach mane doho wakian doho dhi tieke nadi lakini en gima serikal dwoko sana jok mano lalo ngimagi jok mano wito mwandogi dwoko serikal ong'iyo kata ka kes no pod dhi mbele dwoko serikal ong'iyo yo mar chulogi mondo ng'ato kik ywaga ahinya ne timre kama to serikal ng'iyo wang'iwa kuom tiyo jok mano logo gik mang'eny kata kiweyo
kata kiwe jok manolalo ntindgi, jok manolalo wedegi, nitie jok mane kila kitu giodhe kanyon ko king'iyo kata ka puoth te oywe, kila kitu odi oting', matin ni idong ka ikia ni chako kune. Adan watiek wach makamano nikech wach mar yaw masulaino te mana lit nikech bende inyalo paro cubic meters mano pi 1,100 cubic meters 1,300 kanyalo mana ywero ji kamano. En wach moro malit. Geno mara ni doho bende biro bedo ka chwalo kinge makamagi. Adan watiek gite mar 12. Ite mar 12 wach mabe nomako ji oganda gi wuoro. Iwacho ni piny Kenya ka Julius, angeni wach makama nintiere romo waket kod ma. Nikech wacho ni piny Kenya watiyo kod omenda maromo siling bilion 11 mar nyiewo pesticides ma toxic ma pinje mamoko ok ti godo korikele pacho ka ikuoyo ne cham kata mana chiemo to wadhi to wachamo. Koro en wach moro malit ahinya. Wach makamano nitiere report mare e ite mar 12. Kidhi Agrovet, thoth pesticides, thoth yedhe mabende nyiewo di kuoyo e chiemo. Iwacho ni gin toxic. Pinje mamoko bende okumogi. Piny Kenya to ginyiewo tibiro usgi chirni pachoka. Watiyo gi bilion 11 nyiewo sum mabiro hinyowa. Mane mang'is kop makelo kansa gik ma hinyo ngima dhano. To sirkal tiyo gi pesa mang'eny maromo kama. Koro ken jok mobe netimo no kaka researchers nitie agency mag sirkal mang'eny monego bed timo nonro bang'e to gimikelo Kenya ni ober koso ok ober ngima dhano. Lakini chal ka gima manok timore. Koro kelo gik ma hinyo ngima dhano. Julius Adan watiek nonro mar gazet ne korom gajuang ka onido thuolo waninyo machinglo bende nitie iye ka. Standard naneno ka nigi machinglo moro mar yath moro mirudho godo lak. Koro yadhni idiye. Chal ka gima iseneno ka yath mar lak orumo to samoro ok idwa wito. Koro idiyo mar mondo modong. Koro chal ka gima oganda ma pacho ka inde diyowa. Koro sirkal chal ka war molokore yadhno. Mondo gol kata matin ma wan gono wuogo. Hotel. Julius, wachni mogik watiko. Aparo ni gazet gitabeyo. Nani koro okwanyal wacho kila kitu page ka page wa som page ka page, lakini ka ng'ato dhi bonyo idhi neno gima ni iye gibeyo ka girache. Nani gin weche manyalo mi ng'ato iye wang' kop gin mibadhi, gin yore mag usuru, gin yore mag kuo mikolo pesa sirkal ok gibeyo, lakini gin sigana manyalo yawo wang'i mondo to Kenya chalo nadi ang' madhi mbele sirkal. Ber ka wabedo informed mondo king'e ka gima dhi mbele e piny ame sirkal. Erokamano ahinya Julius, wagoni erokamano ahinya kuom mondo e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Ne korom gajuang' dakika na 17 tok saa 1 mar okinyi gi kanyo ema kelo wa giko mar nonro mar gazet. Mabiro en twak mokwongo chenro mano mar piny, twak mabe nyadendi Joyce Oduor dhi bago. Ng'ene ne chal mar piny Kenya wachung' kanye. Oritiru masane abiro mano bang' Joyce Oduor kelo ni chal mar fwambo. Wadonja nene e chuny banjo kawuono en chieng' tich abich. Kik di mabor. Sinema mapok ni neno kinyono kontanyono koni winjore kendo disore ene ot achiel moting'o tuke mawuok Luo wan kod gigi duto mitarigo dhako mula mana matin but mula matin no is violence sigana mamoro chunyi kama kawaida dongo chala chai manum sukara ore ng'ich beno ng'ich mopong' kod nyiero habari siari nyathi ma wuoyi yudo die siari drama ako chwenjra kodi nyathini ang'ara chuo hera lokri yawa nyathi kana yudo yawa tugo ka tugo en sigana marito mondo onyise Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mane Ramogi TV. the party's on ne wamenyo ni jongo
thuolo manigi talanta. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nye kwa mgeji wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Kanoje oteka ingene kathothi kwa mgeji wangu omorahinya kod chenro. Adek Malieta matatu Karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go show. Sold out, sold out, sold out. Lungani lira unyenyakati? Lungani kolokolo instrumental. Tumdagmor, ngesu kangesu, sangwenu tieno. I feel like they want the best for me. Ngoma Uwake, en Odjothum. Ngoma wake akelo ni mix mofwest. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Tuaf Jothum nyakura magoja mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila tumige kare. Kama nene edition. Benga kaluka Ticha Beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama Kitemana ngoma wake Nyinga en Papa Vike Wukich, Tichario, Tichadek, Tichangwe, Ticha Beach Sapar, Gidaka Paga Beach nyaka Sapaga Rio Warum Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwai ni monde ng'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'ise adier Sarab Jit Singin. Hango na gimora mora ka. To pende ni wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofua ahinya. To paronwa ni okrach hero ng'ato kendo. Okwachako dhao kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Ase wacho ni ane madhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako cha. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud more ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajaka dala. Justice for all. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, Tich Abich ka Tich Abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ageno ni ano kawiro makeup mang'enya ahinya. Angadia ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. To kendo gimora mora wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Ramogi FM koma record Malaika Musical Kelunu Ramogi 20 e Malaika Festivals Jazz Study gi Prince Inda live. Chienge sotari kapar kora uchel dumaro chiko iganendi. Kocha kore ukinyi nyakache. State Function Pek Mamboleo Stadium Kisumu City. Jungle Joban
Awinjo jongolo mamoko kaka Winnie Nyakajulu, Apongo Jakabwana, Aroji Chogo, Keto Stage Down. Jolendo mag Ramogi FM biro keti wikoki gi mor kaka Sasudo, Pata Chimbika. Angaro VIP, donjo 1000 VIP, 500 regular MCs manobet kanyo, Mama Jackie, Bako Blato. Enigni Prario Karamogi FM osebedo kakuza talanta kumano Mapek nyasi biro live Ramogi FM kachiel kod Ramogi TV. Oyawre kendo nyakora Mugia John kamora mora maintiere okinyi makawuono okinyi mari dhi mbele e yo machalo nade. Okinyi makawuono wasedonje twaka mokwongo e chenro mar Upinya twak mabende tayo kod Anna Joyce Oduora. Okinyi makawuono oda twak kotudore kod chal mar Kenya weche mopogore opogore mabende timore pacho kae obed wechego matimore e pau siasa obed wechego matimore weche e pau wechego mag thieth kata sekta no mar thieth kachiel kod weche mabende timore e sekta mar wechego mag somo duto wabro bedo kwa menyo ni achiel kachiel kod weche matimore e sekta mar uchumi mano mapacho kae mago duto oriwo weche matimore e pacho kae kata weche matimore e Kenya gisani ka bende okinyi makawuono wanyalo wacho ni jo Kenya ochiew kod buok kaluore ni nengo mar mauta kata nengo mar mudhi oidho malo ahinya manyaka sani tielo mokwongo e historia mar piny Kenya nengo mar modhi sani koro en 200 kadhi malo magi biro kelo pek maneno jo Kenya magi duto wabro bedo kwa twake okinyi makawuono achiel kachiel kod welo mabende antiere gode studio ka kata kamano wendo achiel kende mosechopo okinyi makawuono antiere kae kod Ascon Kamili en okila machiegna hinya twak mar okinyi makawuono Ascon ichio nade gondo kamana hinya kumroka kendo rwakowa mbaka makawuono kendo aneno ni wadhi go mbaka maber gi oganda Ramogi John. Erokamano machiegna hinya mana kaka iseneno nyakora Ramogi John mane wendo mokwongo mabende osechopo studio kae okinyi makawuono wendo machielo mabende biro bedo ka riwore kodwa ka wadhi mbele kod twak marwa en Francis Otiato en MCA mar Imbo East Ward magodo wabiro bedo kwa twak kod gi kinde mabende Francis biro chopo kae obiro bedo koriwore kodwa mar mondo mi en bende ochwal pache kotudore kod chala mar Kenya kamoro mora mineno okinyi makawuono nyakora Ramogi John in bende nyalo tudri kodwa kichwalonwa ote penjo mora mora kokale yore waduto te mag tudruok mano koriwo namba mar ote machuok ma en 360 Facebook kacha ibiro yudo wa live kaka pile Ramogi TV Twitter kata X kachiel kod YouTube bende biro yudo wa live okinyi makawuono kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor Twitter handle mara ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochaka yanga twak marwa Ascon okinyi makawuono kani wachaka kod wacha mar medruok e nengo mar mafuta nyaka sani koro wang'eyo ni jo Kenya biro bedo ka winjo lit ahinya e kinde magidhi e tesend logo mokacha kidhi kacha ka in gi nyamburko matiyo kod petrol Nairobi ka lita achiel en 211 diesel lita achiel en 200 mauta mar taya en 202 magi duto nyalo hinyo ngima jo Kenya yo machalo nade mokwongo an bende aket pek e wach mar nengo mar mafuta modhi malo ahinya to mano okane konego kel buok maduong' ne jopiny nikech weche ariyo kata adek ma karango tayudo ni nonro mar tiend wachno mokwongo kane pok wadhi e yiero kata mna rais matiyo sani bende nong'eyo ni nitie pek e yo mar dak mar oganda ma Kenya kendo king'iyo campaign mare ne en campaign manoketo pek ahinya e wach mar bech gik moko bech mafuta bech chiemo bech yore mag dwaro thieth gi gik ma kamago omiyo hie onego wang'e ni ma ok en gimotimore kawuono ma en gimosebedo katimore to gimomiyo bende osetimore wanyalo trace kata wanyalo rango kwa e weche mang'eny mopogore gi kata matimore sani koro mano emomiyo akwonga wacho ni buok to konego bede malich ahinya kech ne waikore kata gi pachwa ni piny ok ber ahinya e yore mag dwero gi yore mag yuto to maduong' ahinya en ni yiero notim yiero nikech jopiny nong'eyo ni piny ok ber to ne gidwaro joma nyalo bedo piny
mabed gi paro maliw bayud ma dongere luongo ni solution mayud duoko ne kaka inyalo ta pinywa ni kendo gigo mondo dog piny. Koro ker masani kaachiel gi administration mare onego ket maino margi e yore duto te minyalo tim mondo duok pek mar nengo mag gik moko. Madieri makende en ni adier gisetemo timo malach. To ieno jomoko bende wacho kata jorieko gi jolony moko wacho ni koso dibed ni onego wamigi thuolo moloyo kaka wasemiyogi masani. Mano bende an be achung' kanyo. To koro kiwacho ni onego migi thuolo, onego bed thuolo maromo nade nikech nengo mauta kosemedore to ang'e ni nengo mar chiemo dhi medore kata dhi idho malo, nengo mar sitima dhi idho malo kaachiel kod nengo mar wuoth bende dhi idho malo, gigo ma hinyo jo Kenya. Mano to adieri manduk, kendo an bende ang'eyo mano, to ang'e ni ker bende ong'eyo mano, to kata joma tiyo e sirikande bende ong'eyo ni gimotimore ni en gima dhi hinyo oganda kendo dhi kelo pek ahinya. To maduong' en ni yo mane ma gitiyogo hakikisha ni bech gik moko olwar piny, bech mafuta olwar piny. But wang' warange kendo molo mano matin. Maybe in kaka jafwambo kata jofwambo mag Ramogi usekawo thuolo maru makende kendo ng'iyo ni pinje magwa mag libamba mani machiegni gito piny chalo kodgi nade, samoro bech mafuta Uganda chalo nade, samoro bech mafuta Ethiopia chalo nade. Mago nyalo miyo wabedo gi comparative analysis kwa ng'eyo ni to dibed ni Kenya kae ma wan gi wach moro. Tan ka pacha, there are so many global factors. Gik ma samoro ohewo kata na teko mar pinywa Kenya ka momiyo samoro bech mafuta dhi malo. Ibrodo nitie lweny madhi mbele e piny Russia kucha. Nitie so many other global factors mag piny te ma bende samoro tugo mwatugogo data gi numbers Kenya kae ok nyal kelo pogruok malich ahinya. To maduong' en ni gimomiyo in ker kata gimomiyo in rais onego bed ni bedo piny tiketo pachi tiyudo ne jopiny duoko malong'o. Koro mano e challenge kende monego wami sirikal masani ni mondo paro omed medore, gimed mana yawo pach, gimed mana winjo kata gibro yudo thuolo makende mar solving problems machando wagi. Tilero kanyo makare ahinya to bende anga penji kanyo onego bed ni ponono sirikal timang'o kalure nengo mar mafuta koidho malo kaluore yo machalo kamano to biro medo hinyo ngima jo Kenya ahinya. Wang'e ni nitiere jo Kenya mathoth matiyo kod mafuta mano mar kerosene kata mauta mar taya kendo gin jogo mayuto mar gene penya. Mane momiyo nyaka sani onego bed ni sirikal ng'iyo yore ma opogore ma gibiro bedo ka gi gayo godo nengo mar mafuta. Kata kamano kapo waketo tenge wechno mar nengo mar mafuta no ka Francis Otiato sedonje studio ko biro bedo kotudore kodwa. Wang'eyo ni nyaka sani wanyalo wacho ni nitiere weche mopogore matimore paw siasa mano mapacho ka bende odiochieng' manyoro mano jakoma mar duond bura mar ODM mano John Mbadi odiochieng' manyoro en koro nowacho ni ok ne giriembo ng'ata e duond bura mar ODM to jod bura bicha ma bende ODM ne dwa thicho oko nogweta ok gen. We winja ne mondi sigana ma bende no losnwa odiochieng' manyoro gigo ma bende Mbadi nowacho ka bende ne ntiere od fwambo no mar Spice FM sigana makamano no losnwa kod Lydia Ukeyo. We winja ne mondi e twak mare gi nyakalondo mar Spice FM jakom duond bura mar ODM John Mbadi oyango ni josiasa mag duond bura mar ODM mosebedo katimo limbe kar jot jatend piny Kenya William Ruto owuok kendgi e duond bura no to gin ok griembo gi ngang'. We are not expelling. In fact, if we were expelling the members, if we were expelling them, we would have taken them to the National Governing Council. But Section 14B, which is distinct, is about deeming a member to have resigned from the party. That is the section we are applying. Mbadi wacho ni chike mag duond bura mar ODM moko yiene jokanyo mag duond bura no bedo gi tudruok moko mag siasa gi duond buche mamoko. Interest is interest. So we have a political party ODM which has its interests. The moment you promote the interest of another political party which is not ODM and you are a member of ODM, you are deemed to have resigned. Wacho ni jod bura mobalo go bende nogoyo mbulu kasiro paro mar omenda taro mar winjruok mane jokanyo mag duond bura mar ODM no bedogo. On the finance bill, we had issues with the members of the National Assembly. All of them, all these members, the 7 of them, voted against the interests of the party. Some did not come, some voted against the interests of the party. Mbadi wacho ni josiasa go osebedo kayango jatend piny Kenya William Ruto kaka jatend piny Kenya taro mar chung' ma duond bura mar ODM.
Mabiro bang' duol matao duon buche mapacho kachungo chenro mar thicho oko josiasa go nyaka chieng' tiek winj burano kambadi tora monegi kore dhi nyaka domo malo mogik mar Supreme Court maneno ne girito demokrasia ma duon bura mar ODM. We actually as a party said we are ready to go all the way to the Supreme Court on this matter. Why? Because we feel it is at the heart and core of our democracy. If we allow this to continue, who will correct it? Josiasa mag ODM osebedo gi tudruok machiegni gi jatend piny Kenya oting'o jaod bura mabondo Gideon Ochanda, Elisha Odhiambo Magema, Mark Nyamita Mauriri, Karoli Omondi Masuba South, jaod bura Malang'ata Felix Odiwuor kata Jalango, Paul Abuor Marongo, John Owino Mawendo kod seneta ma Kisumu Tom Ojienda. Kata kamano, e kinde mane duon bura nothicho oko josiasa go, Mark Nyamita Mauriri kod Paul Abuor Marongo ne ok othicho oko ka gin to nomigi mana kum moko mayot. Mbadi wacho ni josiasa go ni thuolo mar dhi manyo kombe gi kendo iro ganda luwo gi duon buche mamoko bang' balo gi chike mag ODM. Duon bura manomiyo gidonje od bura. The power that you have does not belong to you. It is a delegated power. Yes. It is exercised on behalf of other people. So before you make a decision, you must ask yourself, are you working in the interest of those people? Lydia Okeyo, Ramogi TV. Mana kakiwinjo kanyo nyakore muge jong mana sigana mabende no losna kanyo koda Lydia Okeyo ka bende jakom mar ODM John Mbadi sani koro wacho ni gin kaka duon bura mar ODM ok ne giriembo ng'ata jod bura go ne ogweyo tao kigin to magi duto iwacho ni en kalore kod tudruok mabende gintiere godo machiegni kod sirikal mar Kenya Kwanza. Kata kamano wanyalo bedo ni wapenjore ni ang'o momiyo koro nitiere gwenyruok e paro. Anyisi no kinyi makawuono adhi bedo kod welo ariyo. Mano wendo machielo Francis Otiato MCA Maimbo East bendo se donje studio kayo kinyi makawuono machiegni ahinya. Francis Otiato kinyi makawuono e twak maro ichio nade? Antiyo ber shalom. Machiegni twak maro kinyi makawuono ka bende akeni wach mar mafuta to koro angimule ka watieko kaluwore ni mane manu wachako godo adwani koro wachak mana tie wacha. Wach mar ODM kata gwenyruok mabende sani koro nitiere ODM no bire yo machalo nade kata obiro nango ka bende wang'eyo ni Mbadi onoge manoloso mokwongo ka bende no wacho ni jod bura beach go mano motingo Elisha Odhiambo Magema wantiere kanyo kod Gideon Ochanda mano mabondo, Karoli Omondi mar Suba South, Felix Odiwuor mano Malang'ata kachiel kod senator e county ma Kisumu Tom Ojienda no wach ni koro idwa golgi e duon bura mar ODM kaluwore ni gidhi ataro kod chike mag ODM. Ang'o momiyo sani koro ponono akeno loko paro owacho ni koro ok wariembo gi ODM ne gi resign kendgi. Erokamano Sharon mokongo en Joyce Joyce adwan mondo aler mokongo ne other than anything being MCA an jagoro mar chama Bondo sub branch and processes gite mag golo jok ma perceived to be rebel also aparo no one mwachake gi Bondo uchake gi Bondo gi Gideon Ochanda. Wachako ni na wachako go mar Gideon Ochanda. Wan kaka jo party my grassroots ne waneno ka wuodhe mag MP marwa ok ni line to kod dwaro marwa mar chama. Achiel kuom gigo en ni wawacho wan kaka jo party na ngima mar japiny dhi malo okodego ni wamedo usuru. Udego bedni watemo review okwan gadier ni president no year validly. Samo wacho ma to achiel kuomwa mabenyo wang'en ja chama wacho mopogre. Wacho ni onge tiende wan wa recognize Ruto. By money se wok oko mar party. Kechi party ochuon. That is the party democracy. Wan gi thuolo mang'atno moyudo ka konyalo luwore kod gik ma party dwaro unyaluwo kemo miyo constitution marwa ne ber kabisa omiwa thuolo mar jogo mak dwar nyaluwo kigin gidhi chung independent kaponi yudo ka inyalo tiyo ki in mo kidwar teko mar party to kaponi decide bete i party to nyaka kore luwo kaka party dwaro chik marwa mang'eyo watemo ing'eni seche moko gima ber wa ODM ni watemo operationalizing some of these laws mokwongo kaka Political Parties Act 14.5E mawaloso gani ni ka ng'ata
ma being in jachama to yud ka korido promote interest mana gima Jakom Badi wacho kae I promote interest mar jok mamoko I promote policies mar jok mamoko then in wadim ni se resign I resign kiin koro wan gima nyete motim kaka party watemo nare paro ne joge to koro ok kodwa gi interest. To koro kiwacho ni ne gi resign ke gin tene ne gi ndiko ne duon bura mar ODM ka giwacho ni wawuok e duon bura kose ne gitime yo machalo nang. Chik ma wawacho ni en clear. Kisomo political parties 14E. Ne kapo ne ng'at moyier gi chama moro osewuok nikech kanyo kido nitiere sections mang'eny manyiso kaka ji wuok e chama. By the moment we walk ni support ideologies mag chama moro to you are deemed to have resigned. Makato kindiko boke mar resignation. Werwa kaskon kamilie to akokinyi makawuono kora dwa ni los kae kako kila. Wang'eyo ni wantiere kanyo koda political parties dispute tribunal. Kata mano mabendi luongo kanyo ni komiti manono weche ywaruok manitiere duon buche. Komiti makamano no miyo ji abich gi fungruok kaluwore ni ne gigeng' wach mar thicho gi oko e duon burano mar ODM. ODM to wacho ni ne gi resign kaluwore ni kaka ne gise tudore kod Kenya Kwanza matiende ni koro paro margi kod paro mar ODM opogore manyiso ni koro gipogore. Chik to wacho nang'o kotudore kod jogo mapono no tudore kod kweth machielo mar siasa to gine kweth moro ni. Mokwongo kata kapok wadhi e wach mar siasa ni amoro ahinya ni abedo e mbaka ni gi mheshimiwa mjumbe Maimbo. Kane yiero mokalo ne timore ne wadhi go siasa abe asebedo jachama mar ODM ne wadhi go siasa ne Jakom ka ne presidential campaign team mare Imbo to naido buok ahinya ni Imbo ji opur taido ni pi onge kendo ji omo na pi gi punda e yawo amor ka yudi ka kawuono dagombe ni lose wach kata kuse loso gi Governor maru kata gi tend Siaya nikech na yudo ka piny bunge malich mapokaneno nikech ang'eno puro dichiel Siaya osetimo be gisenyiewo tingni makonyo dhano timo mano sirikal sani chiwo mbolea ang'o mosetimore wachno kata kwa we siasa paro ni mano gima duong' ahinya madagombe loso. Mar ariyo Jakom Badi eng'amu gik monego lose wach mar demokrasia e chama mar ODM nikech en ranyisi mar onge mar demokrasia e chama mar ODM. Kaparo ni Jakom Badi osebedo mjumbe kuom higni 15 to kendo chako dhi okaw thuolo monego wene rowere monego wene joma nigi ng'ol monego wene joma mine kata owacho ni koro en mondo yiero obed mjumbe owe kom no chunge ni chama wacho mano en ranyisi mokwongo ni chama okomiyo pek ne joma chako go siasa joma mine joma tindo gi joma nigi ng'ol. Mar ariyo e wach mar riembo manyo riembo wajumbe matiyo mineno ni tiyo gi rais sani koro wach ne ok riembgi ne gi gweta gin giwuon ne gi gweta agegi gitemo wacho ni impliedly kaluwore gi tim magitimo weche magiwacho gi gik magitimo gi joma giromogo mane momiyo giparo ni sani koro pachgi osepogore gi kaka chama dwaro. To dang' apenjra ni adier mano nyalo bedo adieri to ne gin ji adi ne nitie Esther Passaris nyogo kura kumoro nono ne nitie ng'ato kaka Simba Arati ento osewuok ka pia kendo kowacho ni en Rais Ruto ne mung'eyo kendo mane rais magidhi tiyogo mago gin jochama mag ODM. Tido ni Simba Arati nyoko miye kum kata matin en nyoluonge kendo nomede cheo e chama. Koro apenjra ni to chik mane mwatiyogo ka chik ni awatiyogo ni mondo wakum joma eri neno ni samoro musore gi jatelo manie chama machielo kata joma go mbaka gi joma nie chama machielo to jomoko gitiwe nang'o. Ng'ato kaka Esther Passaris osewacha ayanga ni en Ruto ne motambua kaka rais kendo osewacho ni en odhi go kura ne Finance Act gimiwacho ni emo miriembo joge e chama ni en tang'o menyo we nyiwe nang'o nikech en ok en jachama mawuok e piny maluo. Abedo gi buok ahinya kaneno ni chik mantie chama mar ODM ng'eny ne imiye pek ahinya kaluwore ni iwuok kanye in jaluo
tibro migo gi pek ahinya nikech ineno ni you are inconsequential, onge gima inyalo timo. To kiwuok dhot moro machielo ting'i gi wang' mayom, chunya gombo ni chikno kaka iwacho notiyono to ti ne ji te, kiwacho ni by implication or just impliedly gitim kaka itimo, kaka iwuotho, kaka iloso gi jomoko, tiende ni asi chama, iseweri gi dwaro mar chama, mano to kono onego bed ni mi kum, onego mi ji te kum. To kata kiwe mano, chik ma wan go ma Kenya ochiwo thuolo duto te mag kumo dhano kata jachama magineno ni koro owuok e chama kaluwore gi tim mare. To mano emomiyo Political Parties Tribunal bro listen to this matter. To kata kokalo mano, pod bro dhi e doho. Onyalo dhi e doho nyaka mamalo mogik ma Supreme Court. Kech bro winjo wachni. Gima duong' mogik iwacho ni kapok kumi kata mana kari mar tich, kata mana kari mar chama, kamoro amora, fair administrative action. Be ne wachiko itwa e wachni. To be yawa winjo ni to ang'o momiyo nyocha iloso gi jatelo no. To be yawa winjo ni be nyocha mi thuolo mo debate gi ng'ama represent kaka okil mari. To be yawa winjo ni mago duto dongo die mocho ni nomigi thuolo kapok okawo okang' mar pono no golo gi ok e duond burano. Mano ber, kendo idwaro ni mano will be the reason or the basis upon which ma jogi bro dhi go e doho kata gi bro dhi go mbele Political Parties Tribunal ni an kana biro okil mara to noriembe emomiyo ne ok giwinja maber, kata ne ok gindiko na barua e sama no nego gitim gindik na barua no. Joka ok birango ni tadier koso ne giwacho weche mopogore kaka chama dwaro, gin giborango bedo mi fair administrative action, bedo mi thuolo maler mondo winj pachi, fair hearing. To kaluwore kod chika ma pacho kae Ascon kapod antiere komi kapok abiro iri Otiato, e kinde ma bende jogi koro nyaka sani koro iwacho ni ne gigweta ok gin kowuok e duond bura mar ODM, chik wacho nang'o kotudore kod ng'ato wuok e duond bura, onego bed ni ndiko ne duond burano matiende ni undikoru piny kata ndiko barua ichwalo ni anto koro okan jakanyo ma duond burani kosi wuok awuoka kaluwore kod gigo maite wanyalo wacho ni wuok awuoka gi dhogi ma ok indikori. Igeni bedo jakanyo no ma chama ng'enyne ok obed ni chik mowuok mabor ema tayo kaka ibedo jakanyo no. Chik mar chama, Tea Party Constitution, emonego bed ni miyo ji adieri kata ng'eyo makende ni to bija chama koluwore gi yo mane to nindikori kaka jachama nade. To wan kaka jochama chikwa wacho ni kichako loso kuom jatendwa marach to koro waneni kaka kin jachama. Mago ntiere chama ka chama nigi chikene. Emomiyo ka gidhi gi ne chatipro rank ni what are the position, I mean what is the law, the position of the law as the regulations of that party. Giwacho ni okonego bed ni wuoyo gi jatelo makochacha. Ibro rang magote. Tedo ni adier ni giwacho ni nokonego wuo gi jatelo makochacha. Lakini gima penje ni ane. Nyocha neno kata kama Maida ma min piny ne loso gi CS Murkomen nyoro. Obe oja chama ma ODM. Jakom ma party leader ma ODM. Nyocha niero gi ker Ruto Mombasa. Mano gima nyocha yangore. Ji mang'eny ma jo chama mag ODM osebedo ka romo gi joka. To be nanyalo paro ni wuoyo madhi mbele san miluongo by partisan talks ni. It is on the basis of goodwill ni jogi onego bed ni rado to gigo mbaka. Kendo giwacho ni ka en weche mag dongruok to wegi thuolo mondo giwuo. To ka en weche mar ng'ato dwani mondo keth chama mar wari to nego mano kik timre. To ka jogi wacho mana ni gin weche dongruok. Adoni wawinja ne pacha Francis Otiato bana mapiyo piyo kalore ne chal mar Kenya ka wamulo mana gik moko mapiyo piyo. Ascon Galmilio penjo yo makare ni chika mar golo ji e duond bura mar ODM otiyo ne joluo kende koso tiyo nyaka ne jotelo mamoko maponono tiyo machiegni kod jatend piny Kenya William Ruto chiwo ranyisi kod governor county mano Maksisi Mbarati kata na governor ma Mombasa bende otiyo ne joluo kende koso tiyo ne joma achielo kapok iduoko wach mar picha. Erokamano adwa wacho ne gima ber no okil bende yie ne debate ntiere makosa inano. So as we are now enene makosa nitie koro penjo mantiere na ang'o momiyo makosa ne en na one side. Jo kane yudo chakruok mar weche gi en ni samo mondo wa maintain party discipline nitiere communications. Samidwaro rado kata kidwa loso koda party member nitiere channels of communication. Ng'ane ndik barua kama requesting on this. Ng'ane kowuok kadhi adwa dhi rado kod oluonga e meeting makama these are the objectives, these are the purpose of our discussion. Samidwa loso kod assemblers. Sani ODM knows any threshold mar bedo party, parliamentary party by numbers.
So Samidwa Loso could any of the members, there are party structures within the parliament. Sami Luongo Jiadeka Ngwante, they dirigo Chientiwa Gombwaka without observing party structure, you are infringing into the space mar this other party. In fact, they interfere with what is called the Political Parties Act by just doing that. Chal give me poch yomoko. Kadana tugo kasa mwade tugo. FKF kawuono warwako uniform or one wadogo one members ma kawuono anagi team mara. Da kawuga ugata the account player mar team or Tateri FC. There are procedures. Samidwa Loso gijogi iloso kod ginade. Procedures gema pono nok no lo. That's the ODM page. Emomi onego wacho no, nitiere nyalo dhi. But me wane information mare. Now the question is, ODM as a party question gimane jogo the Home State House. They were not aware, they were not consulted. The supporters this other team wacho ne na ngomo me jokmoko gede. Possibly jokmoko gede by laying down the reasons why they are going for such meetings, and they get authorization from the party. Iwacho kanyo makare nyadwa ni duo koro wach mane asko no kuongo ka page ka poko die wach machielo mwatu wake Okinyi makawuono. Waba tiek ka wacho kama. When we kapono wanyalo yie ne wachiwo space ngeche kawuono, assuming no duto te wadwa yie overreach kamano. Ngato ka ngato nyalo natimo gima dwaro ma onge follow up. Jowagite unge ja siasa mora moyier mak dwar development ni joge. Kawa dutote wabro yie the State House wate jo opposition te wachiwo that leeway mwa the State House de dwaro development makoro wan wabedo puppets. Nikech you realize serikal motiyo go to be okoyo mahenya donjo kuro to yot ndi to gokren shida. Iwinjo kada kwa yiero mokalo yawoi moko nego nduru mamoko ywak nyaka parliament. Geisane waduto wadhi kuro nikech wadwaro no kunyna yawo wacho wach mar pi adwaro pi kora renga adeka ka president mondo kelna pi jo wagite wadho arengo wadhi kuro wate. Then what is going to happen to the common mwananchi? Ibro chopo kama kore idwa pinge serikande ni to already in kind kechi survive on goodies. At what point do we oversight our jogi? Koro an gi matemo wacho ni well, process ni osechakre. Dan kiwacho na kawuono nikech omake jakuo moro kawuono. Te wacho na nango mi jakuogni emo mak to jukue to ngeny. Donge mtoka nyolal kata Kisumu dako make ma Kisumu. Umako na Nairobi ka nango. This is a process ma osechako. Moko every these people iluongo gi kata pasaris yo luonge disciplinary to ngato kanga konyo odhi to wachne to jok kaman kacha ta winjo to make decision ma right kalo record gi kaki explain issue mari. Iwacho kanyo makare. Koro machanda ma ang ni yie na penjo koro ko yie na penjo ka ine muye ni penjo tang na penja mjumbe wechare okende. Chama mar ODM be un gi thuolo mar paro ni nitie mjumbe moro matiyo gi rais sani kata mne ho maro kakacha to pache olokore no ka gige rais ok dhi ne kaka odwaro. Be un gi thuolo mar biro winjo kaka en bo paro ni koma antie kocha to awinjo ka jok ok dhi kaka ne wawinjire. Kose be kwera ni in no se yieri gi joka bida gi jogo ino kwa dwari mane ka kutimo siasa chama mar ODM. To mar ariyo akiani pogruok obedo nade nikech ka ne wachako higani to naneno ka kero biro nyaka Thuru Siaya kucha ba governor maru James Orengo emno rwake kaka jatend jodong Luo kendo no chiwo pache maler ko wacho ni giyie tiyo gi rais kendo ng'eny ne broido ni ne giromo kendo gigo mbaka kata na governor ma Homa Bay kata na governor ma Kisumu bende ma jakom wuon ma party leader mar chama ogodhoga piny bo wacho ni oyie ni mondo jowa odhi oti gi sirikal kaluwore gi dwaro margi madongo. Gwenyruok no bedo kanye momiyo kendo paro dogo lokore mang'ano ko nenigo tina dui muko onego mosi kata. Otiato bende koro pono ni nyalo mana pimono mana mapiyo piyo kapok waweyo wach no thingi wamula ne wach machielo. Pono no nitiere jogo ma ochika mar ODM oyienegi tiyo machiegni koda jatend piny Kenya to nitiere jogo ma chiko tamo. Gima aparo ni gima asewacho kae. Ne sama nitiere specific issues midwa deal go. Ibedo invited
oro luongi ori ni wuon nitie gimidwa dhi timo nyakiler mondi makare nyakiler non party na wadwa dhi kama to magma is the objective madera mani selero makare to ponono ka ngato ne ntiere UDA to wacho ni koro ana UDA kidwa UDA kibiro we will welcome you well do ani mondi bi in fact wagombo mondo jo UDA go te mondo nikech shida waneno mbele kai to sami biro ni enani samang koro jo UDA be koro dwa discipline ni waneno ka kore dhi kocha ahinya to kalore kod Political Parties Act gimitimo ni nyiso ni kara kore ja kocha yeye mondo me UDA ugoli chama marge ibia nkeche nyo gise disappoint jo UDA nyo disappoint koro nyo biri ODM bia ODM wabro konyi go pap kata ka bon jogo goli mondo waen shwa no yieri ikaw mandate nkeche sama inga kanyo makoritiyo gano kanyo yieri gi jo UDA tinge ne align mana policies mag development area mano yieri no kalore kod manifesto mar jo UDA emo mi ja pinyo no gochoni to ka kuri change base mar thinking ni iriayo karo ODM ma was not believing on bottom up to nyaka koro gik moko cha lokre to nyaka japiny manyo gocho ni ga ko believe on bottom up cha koro nyaka dogire bi wacha na bottom up ni okiti kora dwa tiyo gi jo ODM tai kwayo no mondo go na pura kama anti ocheta dwa ni duka ne wach mar picha kapok wakaw yueyo wa mokwongo kinyi makawuono wach mar pi anado wacho na chalmo wacho history ne kenen higa mane kuro currently one called 3 water projects Imboa is being done and some of them one called Nyakadona funding are partnering with us. One called Penwa water project Mosetimon solarizations Pisane is at advanced stages, testings are being done. Barkanyanga water project is alive. Tiyo Kiduogo, these are the sub location one called Got Matar water project Babende Tiyo. Those are just issues ma wador aningen ki benja wach mar ward I understand ni kachare ngo kuro pele kendo gigatimo possibly then kuro maybe before 2017 no to couple just last year and then igamo wacho ni igamo last year maybe you are not told one called Penwa one called Got Matar to bunge onge Imbo is dala na kama kuro ma siasa majo komande dala kwa Imbo East kataka wono kwa dekode mwarengi nderi ni na mai ward mara to wade dalagi to ge compare it's totally different okay okawacho mano ni monda bed ni an kata ge siasa moro magoyo gi joimbo moko ni enem jumbe maro maimbo kama nubire siasa na biro kanyo kwa siasa ni Jacob igachiel poko kalo. So I was just highlighting the plight of Jomoda Kimbo Kanyon. I was so concerned. I even asked the governor at that time. Nick, there was massive untouched land. More tarore all over Mpoknomul, Kumoto. Pi bende jiomo na pi gipunde ya gikmanane no turwa John kana podwatindo. Ok dagom kata ni duoka to danga wach ni kaw kamari kech jowa hinyo kama ne siasa majo ODM mano to nyaka los mano nyaka los wawe adoka ga gisani ni ya ODM rachinen ja ODM to no ki ODM sane matiende ni technically gini serikal gini magitiyo wantiyo en oversight it is true mano tije MCA gi governor mano national government one called Ministry of Water mano ki monego benu loso governor kucha unemo so kapo ne jo UDA benano problem ainani ang'o magetimo sani wan wabiro ga penjo UDA onge ga moyiere kabiro betka ta penjo niya ne serikal nyo waseyiero un kai utiyo in code Ministry of Water man code billions of shillings. What are you doing about it? Is it bothering you? Because it is easier mondo wati code pesa mar national government kunyo dams kundema moko yuayopi kundema moko to yimbo e bondo ten shida. To kapo ni serikal makoro kata MP na bede ni iye wan nyaka kod jowa mabende koro donjo e serikande ni losa jo sani na wacho mara ila mono dinga to koro onge nikech wan kod jok ma liberated madwa konyowa we uru konyowa kod siemo serikal mar ODM kod wang ODM konyowa uru nikech Nyasaye osekonyo ukuru ni e serikal
kelwa uru maendeleo gi mondo wane gi mutimo mopogre manyocha jokogno watimga mondo uchakwa ndengena onya kanyo koro wadonje serikal wakelo nupi manyocha ndo win siemno uru gigi une mauni serikal this is one year is gone to kapod wan en siasa mar ODM gigi to kwani wa campaign kose unity wawego siasa adwano mak parono gi kanyo matinwa ka yoyo mokwongo e chenro mar Rupiny Okinyi makawuono mana kaka inene antiere kae kod Ascon Kamili Okila kachiel kod Francis Otiato MCA Maimbo Ward e county ma Siaya. Wagoyo mbaka kotudore kod chala mar Kenya. Med chwalo ote penjo moramora kokale yore waduto te mag tudruok. Abro bedo ka somo moko kuom ote moronwa Okinyi makawuono tok yweyo mwaka ogi sani. Kiki dhi mabor. Machiegni e penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Piny masani ngere welo. In fact sani wadak ka wasungu. Kama go kwan kionge to sahau and forget. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ng'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singini. Hango na gimora mora ka. To pende ni wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofua ahinya. To paronwa ni ok rachero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Ase wacho ni ane madhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Tera gamuna nedalau hasei korama hanedalau utasei kor era nungina nenie era nungina nenie tezana na mama Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kama na inyako medo kete Ramogi TV Okinyi makawuono pod watwako tudore kod chala mar Kenya. Weche mopogore opogore matimore pacho kapo ni kitudori kodwa gi sani antiere kod welari e studio kae Francis Otiato MCA Maimbo East mano e county ma Siaya kachiel kod Ascon Kamili Okila Kamaloka. Watwako tudore kod weche mopogore opogore matimore pacho kae wasetwako tudore kod wanyalo wacho ni en achiel nade mantiere duond bura mar ODM wach machielo madwan watwage Okinyi makawuono Ascon kachiel kod Francis Otiato. En ko tudore kod higa achiel mar jatend piny Kenya William Ruto etelo. Nyaka sani wang'e ni tarik 13 mano chieng' tich adek mano ma jumane
Ne waneno ka en odiochieng' maket kod mano higa mar 2022 ma William Ruto kaachiel kod Rigathi Gachagua ne ochamo muma. Higa achiel koro, achak kod Ascon, telo mar jatend piny Kenya William Ruto osebede machalo nade. Nyaka sani waneno ka nengo petrol sani koro idho malo matamra gi nono. Jo Kenya pod yuago pek mar ngima. Kata kamano nitiere ber moko e weche mag Hustler Fund, achiel kuom gigo magiwacho weche mag mbolea. In korka kori nene yo machalo nade higa achiel mar William Ruto. Erokamano mokwongo ang'eyo ni higa achiel mokalo exactly 1 year. Tigi ma kizungu luongo ni there was a pandemic of depression. Wafuasi mag Jakom kaachiel gi ng'enyne oganda luo. Ji ne tuo kata moko kuomwa ne tuo nogowa malich. An to na tuo ma to ang'eyo ni nok en thuolo maber ahinya ni ng'eny wafuasi mag Jakom kata gi wafuasi mag chama ma ODM kata gi jowa ma joluo. To nosebedo kaka nobedo no kendo koro wayudo thuolo makende mar ng'iyo matut ni to higa achiel ni osebedo nade. Nitie yore mang'eny madang'igo kaka higa achiel ni osebedo. To mokwongo anyalo ng'iyo ni yo ming'iyogo ka jatelo otimo kaka ne uwinjoru en looking at the promises, gik manowacho nobro timo gi mosetimo kata waketo thuolo motimogi. Mano bro miyo thuolo mar ng'eyo ni to bende otimo maber kata otimo marach. Mokwongo ne nitie kaka ker masani matiyo no oketo weche achiel ariyo adek mano dwani mondo timo. Koro gimonego wang'e sani to be otimogi. Mokwongo ang'iyo ni nitie gik mane nyalo losi mana kuom loko paro mar timo gik moko kata gi loko chike achiel ariyo adek. Kata nitie gik ma iwacho ni they are long term, gin gik mane nyalo tim kuom thuolo mabor nikech they take strategy to implement them. Mokwongo ker ne wacho ni oneno ni nitie kaka sirikal mane tiyo mokwongo nokoketo pek ahinya e thuolo mar miyo judiciary ma wan bende kaka joma tiyo e yore mag chike ne wang'eyo ni ne okomiyo thuolo mar judiciary yo mar tiyo makare. Ne gionge omenda ma gitiyogo moromo kata ne nitie judges matin momiyo backlog ne bedo a court system. Adieri makende en ni kaka nodonjo no hakikisha ni pesa nodonjo e lwet judiciary fund nobedo operationalized. Kendo chako kawo thuolo makende modhi oyiero court of appeal judges mane ker mokwongo Uhuru Kenyatta notamore yiero. Mago gin achiel kuom gik mane wacho nobro timo to adier notimogi. To mano na kelo mana ranyisi kuom gik mane nyalo tim on policy decisions. Gik mane nyalo tim na kuom wacho gi dhok gi ndiko gi kalam. To bing'eni thothne mago ponono jopiny ok nyal neno. Jopiny dwaro gik mamulo ngimagi. Adwa pimo mos mondo pogruok onene maler. Ke jopiny nyalo wacho mana ni ok wati kata gitiyo. Tadwa ni mondo pogruok onene nitie gik mane nyalo tim mana kuom ndiko gi kalam gi wacho gi dhok to gitimore. Kaka ker nowacho maler ni oneno ni port ma Mombasa cha gol mogole go Mombasa mokel tije moko Nairobi kata moko be ter Naivasha. Ebo me Mombasa ne luar. No chiko ni ko yiere to obro kawo port nodwoko Mombasa. Gi dhoge gi odiochieng' mokwongo notimo mana dier. Mane kaka nono jatelo. Ni to gimiwacho gi gimitimo. Kata kiwe mano nitie thuolo machielo kendo mar gik mane nyalo timo on strategy and long term. Jolony kata jorieko wacho ni mondo sirkal moyier obed ni is stable dwaro katin to dweche 18 mano kaluwore gi lony. Ok en gima nyalo chiego kiny to yieri kiny to dok dweche 3 to iseloko gimoro amora. Nengo mar pek mar nengo mar gik moko en gima kata ker ka nego siasa kata kano campaign mane gima omiyo noyiere. Nasewacho kanyo mokwongo noyiere nikech ji ne paro ni wadwaro ng'at manyalo miyowa duoko e wach mar pek mar nengo mar gik moko. Koro akawo pacha kendo arango ni to ang'o mosetimo mar solving this challenge kata mar miyowa duoko e wachni. Mokwongo nokoni nitie yore ariyo manyalo duok go nengo mar chiemo piny. Yo mokwongo en mar mondo sirikal ong'iew ni mogo nus tin bichulo nus kata iwinjo ni pek odok piny chulo 100. To pesa no dhi wuok kanye? Wadhi kawo hola kata ka wakawo hola to wadhi yude yo moro machielo ma in japiny ni wachoro ningo mna mbele to nyime kanyo pod ibro feel pek mar wachni. Koro no wacho ni kara gima watimuru wa subsidize production. Wadhi uru wane ni puothe wa wan gi ji adi. Wandik jopur ma wango. To wan gi jopur adi e Kenya ka. To gipuro puothe maromo nade. Pur achiel ma lose cha gipimi wacho no. To wadhi wamigi fertilizer. Adier kata kikosi medala sane tiyo ni fertilizer nyochopo. Wadhi wamigi farm inputs. Gik mane nyalo chiw mondo jodoge puodho kato bet gik moko chak dok piny achiel kachiel. Maduong' mokwongo en niya
kiwacho ne japiny mar Kenya ni bech gik moko dok piny en bech mogo mobul kungo penji dong moge mathoth jo Kenya chame pacho koro emomiyo ket ne wacho ni wakungo waket maino marwa e pur waseketo maino marwa e pur to wabro ni bech chiemo dok piny to kiwe mano ang'eyo ni bech kaka mauta modhi malo kawuono ni dhi bedo gi ripple effect entirely bech gik moko dhi medore bet chiemo gik mkamago chunya ta gombo ni jolony mar rieko kata jorieko mag sirikal onego apply their mind to the situation mondo gimiwa duoko makare. Tiwacho ni mar mondo mi telo chope kare onego be ni miyo ng'ato higni dweche 18 18 sani 12 osekalo dong' 6 koro wamede dweche 6 ka pacha kapachi e kind atamalo 100 inyalo wacho ni jatend piny William Ruto osetiyo atamalo adi 70 an komi Francis Otiato telo mar William Ruto higni dweche 12 koro kata higa 1 koro in korka kori senene yo machalo nade Erasco nowacho ni higa 1 to tin we wamede gi dweche 6 mondi dweche 6 rationale mar mae okyot wacho chako maber ni etelo ing'iyo gi gik mosebedo kotimo within kod gik manowacho kod processes momake nikech seche moko ntiere mapok itimo lakini ntiere intent to move ntiere direction adwa dhi kure Geisani kachako rating maybe abro miyo Ruto 20%. Nang 20% ni nikech ntiere gik moko ma very strategic monego bene timo as kono wacho some of the documentary issues namara pronouncements to ntiere gik moko maki kawuono wang'eyo no problem mo wanago obed nengo chiemo obed garama madok piny whatever we are talking about revolves around wach mar fuel kod lweny mar Russia so serikal mora kama wiye renge odego be no ng'iyo to kapo na dwoko bech fuel piny to ng'eny gik wage tedhi lwar bech odo gimora gikwa mang'eny kata na sign agriculture mo focus no fuel midwa tiyo go ipuro ekachiel en pesadi to pare ni ya in his very good the plan manifesto Ruto nene gi gimoro mane iluongo ne fuel stabilization fund obed president matiyo maber nyokanye manyode wiyo ringe ne kar keto bilionde mang'eny e hustler fund ma we cannot measure its economic values and mok wanyal kata chiwo ne dwa kara keto pesa ne mondo wa stabilize issue mar fuel prices so one called that and Mano is part of the agenda he has failed to do it Mano kwa duong mana gi thuolo ma dakika 8 kende wadhi mana mapiyo piyo kalore ni Mano be wach makoro agwa tiego do twak otamre Mano kotimo ang'no rete nade in that otame timo to en achiel kuom policies gik mano wacho no de timo koro fuel price masani en gimotimo otame stabilize so possibly by a design mar ariyo nitiere wach mane owacho no ka nan ka donjo ni to women jok ma mine gi 50% adhi ensure na cabinet mara en 50% I ensure na third gender rule magi gik mak dwar mondo misiwi en ok dwar pesa ko dwar ang'o en effort to initiate it one kode kure what happened ang'o not no kwanyal yudo mon 50% of women in the government kaka no promise what is happening kiwe mano ng'iye kata wach mar police sani nyochal aluso siepe na mang'eny kuondegi ne odego benwa establish kata pesa mwachulo officers motho kata ma families gi get into problem mar disability kolore kod tich magitiyo ginon kure pod waendelea githo jowae ka enego gal shabab ku so onge then finally iwinjo ko wacho ka ng'ane wacho no kae affordability in issue mayimbo in one core problem mar pi in this government mna kaka wasepenjira wapenjira sise mokacha di inge minister mar water tisegarade kode isewinje gimara mara mo wache chieng' moro kamara mora there is nothing monyalo timo kono keche onge ne political reward ni chung koda motegno kura mi but no capacity so in technical terms ni sani serikande ne podobro na perform below 20 eros kawuna an kod amia 20 angen sije mokwanyono next year obro donjo kata 15 ka it can only perform better on the negative nikeje the positions mag leadership mane mami officials mawa kaka CSS kata PSS wagi negin areas mag yonge go expertise we were only doing political reward
ko kawo lawyer imiyo tij pi bet go yo chieng makata ni winjo di chieng achiel kata mowache kata sani ro wach magel nino ga odak winjo gimi wache be okano los to kuom joge kata kipenjo jowa gi kawuono dinge ministers inge gi magetemo purely nothing one blame government and we are on the negative. We are not getting anything mawadwaro. Free sanitary towels can odhiga kure. The education system masani wan goni dinyi san wan education system mane sani nyo wacho nanu mara sigini ke primary mara koro kiket sujan then within the same time koro kendo wadwa loko nying jaka kawuono pod waonge kata education system. Gima mora gi mjumbe kendo jachama ma ODM ng'eny ne oketo pek ahinya wach mar pingo kata gima ber monego bed ni konyo oganda gi pingo to aneno ni mano kaka telo onego bed ni karach ti wacho kendo tingo duondi malo to ka ber to bende wacho ni mano ber wadhi dhi mbele nikech mane mabde konyo oganda. Mokwongo ka wuoye wach mar weche mag somo ma thurka sama ne ji dhi yiero an ke chatemo aero pimo jo siasa gima ne giwacho gima gitimo. Jatelo no ker no wacho ni en be oparo ni CBC ni kaka entieni onyalo kelo pek moro ne jopiny kata onyalo bedo ni onge gi ler moro e tang'o mano timo nokwongo kawo stakeholders jopuonjre to med jopuonj to ket nyaka jopuonj mag mbalariany mo bedo piny en onge iye kanyo jogo dhi po bedo piny mobiro gi paro margi gi report bagi wacho ni koro report wan ni neno ni magi ma monego waloke gini kato bro dhi kare mane kaka itimo lokruok e piny okitim lokruok e piny kichiwo kinyiti wacho ni anasa wacho ni mai manyaka tim to timore kamano mane ketho piny. Mar ariyo walose weche mag jotelo moyier gi ker kaka ministers gi gik makamago. The role of a minister even legally is to provide policy direction and to direct that ministry. Ntie jolonye boy ka under the PS ma dieri mage joma tiyo en a leader ko biro to bedo chair meeting kama to gisini wan kalore kaka jatelo no wacho ni nego watim gini pachu nie kama to wan watime kama to ki wacho ni ngato onge lonye no kildo koro kete kaka jatelo karpi odhi konyo nade. Fred Matiang'i ne kan en ne japuonj e mbalariany ne en japuonj I think literature to nyawa neno ka nyocho perform e ICT no aneno ko perform e internal security. Okil ma en japuonj mar law Professor Kithure Kindiki is doing very well in the internal security. It is important mondo wange ni telo ken gi monego be ni pile wagoye mbaka kaka walwerore kata kaka wacho ni rach pile rach man is not opposition. Opposition in civilized nations is about calling the government out when it is wrong and supporting your government when it is doing the right thing. Dagomb ni mondo jochama mag ODM beto ngi telo kamano kaneno ni jakom mar jatelo mar ODM timo maber abo pamone to ka winjo no dhi marach tabo kwere wakonyo ru sirkal mar Ruto nikech ni modhi tiyo to kigni abichgi mondo koro mo igre achiel kidhi yiero to bo wacho ni ani wacho ni chiko ma to ma okethore ni wacho ni mai bro tim to ma okotim kata koro wanone kanyo to kuom sani kik wachal ka gimwa dwa lwaro Kenya piny ni ber nwa ni mondo walwar Kenya piny mondo ka wapam ni donge ne wawacho nu kata nyithiwa madhi hinyore. Erokamano Francis Otiato wach ni mogik mana mapiyo piyo ka watieko. Good democracy dwaro ni I call out the government kotimo maber kotimo marach tipake kotimo maber. We are calling out the government ni fuel prices no malo gimewa fund fuel stabilization fund mane gichikowa ginenge maja piny odog piny negi chiko one code pesa banode go bene miyo or allocations mag markets of people living with disabilities gikonyo wago chiemo ma nyithindo chamo primary school negi wacho ni gidhi loso gidhi chiwo free meals to the schools feeding programs mano gine manegi wacho nyithiwa nindo ke sama penyen kane sia na amar the national government we record sia command mano benji mara watimo sani walosi wi UDA government ma wade skaska kinyi kudwaro no yal sia to biro to bet gatwa wacho wabro luongo twak makamano no de no ingene sani chiemo Nairobi ka nyithindo chiemo Nairobi ochamo mara ingero nisa makech kae jini emode go serikal koromi wa free feeding program mano chiko wacha en kuro orito kalang masayudo do makore kidwa chak miwago otimie magi ay mogik ne oyie no one guy political party this one we are in we have political parties give again political party margi overreaching to us respect mar political party should be there
Thank you. Erokamana inya Francis Otiato kachiel kod Ascon Kamili marka uthulo marubi e studio ka okinyi makawuono watu wako tudore kod chal mar Kenya thulo marwa emobedo machuok ahinya kata kamano wabro kendo ahinya to wach mar Siaya no nyako bwat Erokamana inya nyakoro mogejwa to bende ka umosko wukom DJ Boy wacho na mosi owuok imbo maru koro mogejwa ngekaje machopo gode giko mar twak marwa okinyi makawuono ne wanono mana weche mopogore matimore e pacho kae e pinywa mar Kenya inya to gisani mabende wamedo nono higa chiel nyaka jatend piny Kenya William Ruto ne chak telo ne jo Kenya yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gisani tok yoyo mabiro nyawadwa Sharon Ong'ao aneno kai koreyo makare odichieng makawuono ang'eyo no da miel aduwa imedo bana kete Ramogi TV. Ma e chenro makeloni danji malie Gik od belo bai Wakeloni be Angomiri Alie ju Fuata Ma e chenro makeloni duond ya wuoto nagi Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine nyalo kod ohala ng'at mochako ohala nikech ng'ane no ochako gino gidhi mbak ndalo wuoyo goganda mar onagi ka jiwo gi gibedi gi luoro kod Stella Brenda Linda Ramogi kod DJ Kolo wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng' nyaka saa 10 odhiambo mane Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Always missing. Twak gi jothum nyakoro mago jonka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama Kitemana Ngoma Owake nyinga en Papa Vike Wukich kichario kichadek kichangwe kichabich sapar gidaka paga beach nyaka saa pagario warom Kokalo kuom lakteche kod thieth wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore kod rito kit ngima maber. Anyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamana. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro makik bai kata matin. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho. Shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngima ni ndi ma ok inyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima Sabato ka Sabato mana Ramogi TV. Singelikuwa hapa.
Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher beniti. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke kama tuke osiko ngeso ka ngeso saboro odiochieng'. Injili kalo wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiochieng'. Wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili kalo mana e Ramogi TV. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Sometimes
nodoko miera miketa gode studio. Anyway, nyakoro mga jonka moro mintiere machiegni e chenro mano mar ng'e jothumbe wa. Wachake, it's on fire. Iwacho ni ujachelewa. Sijachelewa. Tadiro ujachelewa. Na hata wewe hujachelewa. Nichako wuotho kintiere county mano ma Busia donge. Yeah. Erokamna nyaki no machiegni chenro mano mar ng'e jothumbe wa. Agoero kamana bende ni Ramogi. Kuom rwaka. Mai yangu mari mar biro TV mar Ramogi TV. Mana ya dier makende makumede moro. Nyingi Mikirini, dibendi mane mar opande? Hapana, nyinga Mikirini. Kaka jathum, nitie nyingi wacho gan kami ai. Kikiti gi nying cha. Wachi nying no, nitie kako beda connected gi gik gweng gik dala gi generation maro. Dibendi ne njabungu, koso opiyo. Igo kona kode matin. Koro Mikirini no mano nying mana biro gabira mar art as a stage name. To nyinga onu wanano kaondra. Nyinga iluonga no Michael Ochieng Owino. Taidi no wok Owino Michael. Yeah. Ma Mikirini nyalo bedo ni wuok e Michael. Koso Mikirini no wuok e Mickey Michael. Mickey Michael. Machiegni. Agoero kamano. Ma genre mane? Mae ilung mana magoyo en amapiano. Yeah, amapiano. It is African music. Music mar Africa. Kiwinjo beat go en ga afropop. Nikichangeni amapiano chutho nikichangeni piny ka piny nitiere kod thum mogoyo kuom ranyisi wacho ni Tanzania tugo bongo. Kenya ka wang'e gi mogoyo. South Africa ni ma johero tugo amapiano ahinya. Kamano to gima timre nyamera. Wan wang'o ka jo Kenya gi gimielo gini club sana. Koro South Africa ko bidi Nairobi kato choko pesa bal nono. To wan wasa ni ma Kenya wadong kwa ywak ni wa pesa onge. Wabe watimo magitimo non wach jogo here to podo remain in African music. Tapenye Mikirini ni chako thum karango tangu mano ili mano mar chako thum. Kamano an music achako 2013. Ka bang tieko school tatemo dwar matin Mombasa. Tanwango kadwaro kiyot kila ng'ato ka ng'ato nigi yore. Chieng' maneno ka dhano moko perform to wacho ni kai anyalo temo. Tanwango kadhi kacha mayude kitoweo matin. Koro wacho ni kama nyalo yude chogoni. Wadhi kode. Igena para chakre koro ni chak thum. Dibendi time kaka ohala, dibendi mane kende e gimitimo kaka yor yuto kosana. Mikirini japur. Makata kidhi e page na ajapur mang'ula. Ahero pur ma serious nwach pur no ene gima kelo chiemo e mesa. Thum ni kidwaro mondo idhi mbele nyaka irwakri. Itok rwakruok nyaka ibed gomenda ma koluongi ni ringi bi kama hama. To omenda wuok e ofukoni. To omenda na penjra ga nodhi wuok kure. Kaka sani kora dak e dala ma Busia. Waonge gi shows migoyo kila time. Koro kabukra na japur na ajathum tutabro kwacho. Ng'anyoni penjo ni purango, hang'eni chendo ten ng'e mar ng'e jothumbe wa mana matin. Chanda nwacho kanye ma pogrok na ai. Anatimo pur miluongo ni organic farming ama kilimo hai. Organic farming here nwach en pur ma cham ma wayudo kata mapato ma wayudi purno nego afya kuom dhano. Koro sani apuro Busia, an gu farm mara Tanagu farm mama ne jiluongo ni Buyosi Smart Farm en kati website. Kacha wapuro alode, wapuro fruit, wan gi gwen, wan ganguche. To ane planning manager makanyo. To alana bende process no. Koro watu mo general nwach gigi teto chiemo nyaka bed so wan gigi miluongo ni diversity. Chiemo mogundho wayud chiemo kila kona. Pochi pa kiwacho ni tinde nitie ngero moro ni puodho kata mana lok riambi nigi mwandu. Ok riambi. Kaka mano Mikirini hang'eni in kaka jathum higa 10 dibeni in mechuogo thumbe ma iwero kosi nitiere gi ng'at mandiko ni to in iwero tinde bede jathum nitiere kod managers. In mari chal nade? Kaka an ni kuom wacha diera thumbe na chuoga won tawera won to da gomb nwach an gi power an gi uwezo pok ayudo ng'amo mako lweta kaka manager. To kachiel nitie mawinja an bet ma ok wang'. An bet ma ok wang' nwach ang'e ora, ang'e kujituma. Kendo discipline bende kuom gimiwuothe higni 10 kapok iyudo iluongo kapok iyudo atonda miduogo go. Ka ng'ato ng'isi ni ringa kane tie gimigo jowo
anyalo tiyo maber sana. Ageni samoro giwinjo kata kamano pod wadhi nyime gi chenro mano mar ng'e jothumbe wa wuone matin kapuoyo miel kaliech bende wabed kwa ng'eyo ni wuodhi chal nade e Lwasi mano mar thum. Wang'ni nitiere videos ang'wen ma bende biro bedo kwa tugo. Achiel wasetugo. Mar ariyo diher mar mondo mi watug thum mane e thuolo mar ariyo. Thum mar ariyo iluongo ni Give Me Some More. Give Me Some More ni nandike nene kaka wan jo thum. Seche moko iparo beyond you to en gima affect youth mang'eny. Inyalo yudo ka ng'ama youth oyudre gi ng'ama jaherane. To jaherane ni manyako ni guma pato moloye. Koro nyako ni ochako tese e boma. To hero nyako ni. Koro bwana ni noywak ni nyako ni adwaro hera ni mogundho. Meda hera. Afil nitie gap. Makata kacha ywak ni kose itima haman wach mapato nan piny. Koro mane thum mabendo doro winjo bende kon waduogo. Bende wani nyiswa kit wer kiweroge. Ang'o machwali mar ndiko kit thumbe mabende ndiko. Nyakoro mgajua ng'wantiere achiel kachiel bende mbui magwa mopogore Facebook. Aneno kwantiere achiel kachiel YouTube Citizen Digital Live bende wantiere achiel kachiel. Koro penjo mora mabende intiere godo ne mikirini. Ioronwa abro bedo kwa somo. Kamano oketinwa thum chuny banjo mar mondo mi wamiel. Goero kamano. Toke chako no miel. Give me some more. Baby girl, give me some more. Give me some more. Baby girl, give me some more. Baby girl, give me some more. Baby girl, give me some more. Give me some more. Give me some more. Baby, mbona wanitesa? Mbona unanipa pressure? Haki waniangaisha. Ama vile sina pesa, baby. Mimi nakupenda sana. Wewe wanipenda pia. Marafiki wabaya watafanya tugombane, tuharibu penzi. Wewe ndio nataka unipende. Tukiwa nyumbani, baby, tukacheze. Waridi ya mapenzi, baby, nitaleta. Nizidishe penzi. Mapenzi. Give me some more. Baby girl, give me some more. Give me some more. Baby girl, give me some more. Baby girl, give me some more. Baby girl, give me some more. Give me some more. Give me some more. Baby, let me say one this before. Oh my love, let me say one this before. Kuna kitu imekuwa ikinisumbua mami, inanisumbua, na kuna kitu imekuwa ikinipendeza kwako, na imenisumbua. Nilipenda macho yako, nilipenda sura yako, ukitembea unaringa mwendo wa tausi. Hebu tembea ukiringa, hebu zunguka ukiringa, hebu wanyeshe hiyo maringo. Wewe ndiye nakupenda, wewe ndo fua yangu. You are African queen, baby, you are shining like a morning star. Oh, I love you, mommy. Oh, I love you, Mary. Oh, I love you, mommy. Oh, nakupenda, Mary. Give me some more. Baby girl, give me some more. Give me some more. Baby girl, give me some more. Baby girl, give me some more. Baby girl, give me some more. Give me some more. Give me some more. Oh, mama. Oh, mommy. Oh, momito. Oh, cherry. Oh, mommy. Hey, mommy. Oh, baby. La la la. Mickey Grini, yeah.
Mikirini ote nitiere ka. Ote chalulu to nyidendi bende donjo ka. Abiro mana chwalo penjo mabende no ka nyidendi mago mag johera mag Ramogi TV. Okong mondi nitiere ote ka mar Afael Kosuda wacho ni yo maratari. Sophie Omoro wacho ni no chendo achiel kachiel kowuok e gwenge mag Mamboleo. Sophie parne gwenge mag Mamboleo bedo dichi makinya. Johera mago mag nyakalondo mar Ramogi bende biro bedo kod chuny banjo mano showground ma Mamboleo. Mwalimu Boaz wacho ni no chenro kintiera wendo. Oloch Polaudi nitiere kod ote ka. Owacho ni oyie kod Mikirini sani bedo gi gimoro achiel ok nyal konyo. Owinjo chenro kentiere Mombasa to bende wacho ni ka Mombasa notami chaki duog kendo Lwasi ber kono. Vincent Kajomo wacho ni no chenro achiel kachiel kiwuok Gemrae sub location in North Nyakach Ward Nyakach sub county hero ko nyako mote mari. Awiti Jarodi wacho ni Sharon aneno ketemo miel. Atemo. En wana jothumbe gi bende wanyiso ni gibige video vixen. Gibige video vixen kik mani uketo wa luya chotka katika mano dhiyo makare. Katika mano na penjo moro kapok nwa kao kata mna kapok nwa tugo werak mara riyo. Penjo mona penjo ni kinde ko thumbe gi. What influences you kinde ko thumbe? Gima influencer kata gima nyiga monda ndik thum. Arango gari ngima onwon chalo nadi. Kaka man ndiko mokwongo sijachelewa pale nitie seche moko machope ngima ibed ng'ama nyako ibed ng'ama wuoyi inyalo bedo gi tiji maber to pok ruoth ogwedhi gi nyawadu tiyudo pressure moketo kikoni mineno nani kata mama ni kidhi kelo ne shopping ma serious to penji ni yawa to oda moro pok iyudo ding'en mano pressure koro in nyaki bed go chunyi ne sijachelewa. God's time is the best time macha wache thumno. Sijachelewa no awuoye mang'eny kata bende nachako music maduoga werago to kaduoga werago kana duogo next andiko sijachelewa tadiera mae nyalo inspire ng'ata en real life experience nena weyo music ma ologo ka wacho nkoro an ginyo kadwa for some time to gino noduogo ng'isan kopo ni music emihero kana winjo ga kadhano kasomo books mag success tiwacho ni consistency you must do it repeatedly tawacho an nawe koryo koro mano nandiko kamano an guthum maru give me some more nenda say explain nena hera dok piny tinwango nkose kwane maonge kiwacho ni hera dok piny aneno ka kwane nyidendni macho ni Sharon chwalo nwa penjo Miki no sema kwa lwate ng'ato koso nango papen mari an naonge kes Kama kwa lwate ng'ato don't put that duoko mara doke kakwa inspire mi battery badane an kuro achupo adhi na protocol koro gima duong kandiko thumbegi an gi thumba ng'wen gima dhi wuoye karango give me some more sewacho sijachelewa one man soldier en kanye thum wadhi tugo next one man soldier awuoye about gimana angama kijana mane jonyuol obati kamoyo katin to kane giweya katin to ne awacho onge blame kuom uncle onge blame kuom auntie onge blame to the world. I must soldier on. I must make myself osiepe gwede manyalo mako lweta kwa dhi mbele which they've done so but negi mako ga lweta ok kadhi complain gineno efforts na kanye momi andiko one man soldier tibro winjo lyrics ne awacho no life not easy my brother life not easy my sister never give up penjo mar nyidin ni chato no kiduoko kata kamano wadhi kanyo wadhi duoko Kate Chris wacho ni amos ni Mikirini wuod dala Kevin Ochieng wacho ni tiji lera kendo omora ntiere oteka Ogutu Charles wacho ni Mikirini ang'eyo wuodhe kabisa en kod teko kabisa mar dhi mabor wacho ni nyinge Ogutu Charles oreno chenro Maramogi Ken Mombasa. Mako pio bendo wacho ni tiji lerndi Mikirini nikichiwero chal ka gimero afropop iriwe kanya ama piano bende nitiere ang'en tere jothumbe mapacho kaindi mabende wero genre machal kamano akeni pacho kaindi king'io jothum mawero kit thum mabende wero diher mar go kolabo genga koso kolabo bende sego gi ng'ata pacho kaindi kolabo asegoyo to pod wabro goyo nwach kolabo ber ga nwach combine two power two potential anago jothume mawer na mabeyo like an gi Aroboi otimo thum maber an guod dala Prince Inda nwach kapok achako go gigi kato hangla na wero kakora dum pande hii nwach na neno nwod Nyandaro semako tung dhiang kocha tawacho na bia mak ywe dhiang koni koro
mago joma timo thumbe maber sana. Mago are the few. To kata mana oko koro isewacho pacho kaendi to koro oko woko I'm aiming big. Ntiyo wasanii ma South Africa, J Cleo, I'm thinking to work with them, and French Montana, I'm thinking to work with him. Is from Canada. Yeah. Aya weka otimo koma pio pio nikech koro wadhi thum mar adek doge. Nacho ni thum gin ang'wen ka kapok sa ong'adowa. Ano kanyele mago tema chuka rede ka uchiel nono. Ntiere jal macho ni beat ni chal kamaga Saida Karoli. Wacho ni bende dibed ni ntiere link kati yako na Saida Karoli. Yeah, Saida Karoli nene en mama mano tumbiza piny mangima. Kiparo ile yeah. It sings into our hearts up today. Music is a rhythm that started long ago. Music and rhythm kata winyi wer. Koro rhythm ni oken mar ng'ato. But nena wapongeza na winjo kaka Saida no wer nena gumit mar Afrika. Ingeni wasebedo kwa wadum wadhi woko. Egimomi atumo kata mapiano. We are brothers. Kopo nuachop America, toja South Africa is a brother. Yeah. Aya, haka wote ario mapio pio. Edwin kiwok baba dogo, iwacho nino chenro mos. Iwacho ni thumori, ineno thumos. Ntere Femi, kintere Kahawa West. Iwacho ni meti yawa. Bas, kumwamite godono, song number dek. Koro wawero mane? Wawero One Man Soldier. One Man Soldier. Kakoro, wantere gi director marwa kanyo gi DJ Rosie gi Bob ketnoru One Man Soldier. Wamiela nena bang mano kapok watiko chenro. Medo oro ote abro bedo kasomo. Milady know me a one man soldier. A one man soldier. Them know me a one man soldier. A one man soldier. Milady know me a one man soldier. A one man soldier. Them know me a one man soldier. A one man soldier. My brother, life not easy. My brother, my sister, life not easy. My sister, in me life, I mind my business. So mind your business. In me life, I mind my business. So mind your business. I wanna fake it until I make it real. I wanna work it until I make it deal. I wanna hustle for Kenya to oversee. Golden boy, Mr. Money Tree. Money in the bank, I got good vibe. Happy time, summertime. Me and me lady, we chill at the beach, oh yeah. We chill at the beach. They must say you chill with the big boys. Chill with the big boys. You wanna say you are chill with the big boys. We them are big boys. I'm up in love. Nina kula machani. Meditation kejani. Niko juu angani. I'm in love with my hustle. I'm doing my music. And I got some fun. I got some fun. I got some fun. Yeah. Me lady know me a one man soldier. A one man soldier. Them know me a one man soldier. A one man soldier. Me lady know me a one man soldier. A one man soldier. Them know me a one man soldier. A one man soldier. My brother, life not easy. My brother, my sister, life not easy. My sister, in me life, I mind my business. So mind your business. In me life, I mind my business. So mind your business. This a Kenya dance hall. If you feel way, show some love. If you feel way, this a Kenya dance hall. If you feel way, hands in the air. If you feel way, them a ladies goes mad, mad. Them a gonna gully creeper. Them just a gully creeper. Them a gonna gully creeper. Them done a gully creeper, yeah. Kenya, Uganda na Tanzania. Kigali na Bujumbura. South Africa na Nigeria. Caribbean na Jamaica. We want love, we want good music. I'm in love with my hustle. I'm doing my music. And I got some fun. I got some fun. I got some fun, yeah. Me lady know me a one man soldier. A one man soldier. Them know me a one man soldier. A one man soldier. Me lady know me a one man soldier. A one man soldier. Them know me a one man soldier.
life no easy, my brother. My sister, life no easy, my sister. In me life, I mind my business, so mind your business. In me life, I mind my business, so mind your business. Nego bedni koro wapangre mana kama donge ka koro sasa one man soja ne mani wacho ni kalure kod tich matek malure gi tich matek gi ngima mawothe kaka pimo ni nene jonyuolo weya ka pod atin koro I've been soldiering on through going to school. Yes, I have people and appreciate them joma nokonya to ne gikonya kalure gi discipline maro bedo a soldier ibedo discipline wacho onge ngama di approach no miya gini na onge right kuom ngata bang jonyuol wuok e go piny obed anko na aongo right kuome obed brother na which was also young aongo right kuome koro ne nadhi kuom jogi kabolra koro mano tabia ma soja wa luoro gi gabat jogo ngi discipline marach wacho ni kinda gi sinani kinda gi sinani donge ema muomo go nyaka kawuono at least one kai pochi gi pak ntiere kama ko piyo tijelernde rasta wa mta hanino temari wacho ni ineno chenro kintiere county mano mahuma be akoli personnel wacho ni amosi intiere mikirini wacho ni mano brone mano siepi kendo siepi kabisa aya mikirini kinyo gram na chiedna de mabende nikech ang'eni e kinde thuolo mar higa 10 nyaka bede ber miseneno gi achiedh nade e sekta mar thum e kit ohala koro mar thum miwero wacha kana samoro gi ber museneno thumbe go kanye kata nang'o okay thum asewuotho go thum asetemo to achiedh nade ng'eny especially gima wacho ni kama aeno ing'en tie seche ma janyuol neno ni nyathina ni nyalo bedo hama to ng'ang'ano rango no wagam nyathine gimo to ma ane muzazi adwaro na balance gima adwaro no adhi asom seche moko adwaro na feed myself kanyo kasewacho nane muzazi kuom higni 10 pok abedo na dak e odwa in gi jobangi moko jolubangi an man chien in min chien but jolubanga gima ahero kaka ruoth no tinga ane masemako okadeo ni jalubanga en ng'ama wuok kuom minwa jolubanga gin vijande machandre tangisen kam ing'ama serious Nyasaye nyalo konyi walu yor Nyasaye to tum giminyalo kora sebedo ka utho kod gi kundi magibe gin kanyo aneno ka gi salute ginyalo wacho no mikirini oseutho kodwa koro mano jolubanga ng'eny ang'eny kod gi kata Busia kata Mombasa kono na ng'eny kod gi adwa nwa wuth together nwacha be no mak lweta koro achiedh nadi mosebede mang'eny en yor omenda kapok ichako an to omenda matimo thumo kyot seche moko itime to kata producer udhao go muchwanyre mach in a drive ni dwano igol thum juogo idho to tonglonge iyo fuko koro idwa yudo way kabi donj go kuom producer studio to kose gine ni tichiwe 1,000 tidongo go mar 5,000 yudo 5,000 ni to chalo lek koro producer ubro chwanyre go mu riembi kata studio to inachiel kuom kata mana jothumbe madawach ni igolo thum intiere gi audio tintiere kod video to video gi benda neno ka gilero gi richo richo ahinya kaka moko ma samoro genu minyalo tug sechege kaka nyisi wach maka mana ng'eni ng'e gima wacho kata kamano ng'at nyalo penjo ni chenro mar golo thum production magi to ng'ana timoni to omenda makamano bende inyalo muna lose kamano nitie kijana mosiepa iluonge ni Ben Beat en Kisumu sani kijana no nano wango chiemo na dhi studio moro tayude taneno ken potential ok naneno kaka dokonya naneno kaka nyalo konye to bende kaka naduoga ichunya nadonji ichunye chieng' mano otegno production oluonga studio ne koro wachako tiyo kijana ne motumo na one man soldier no tene motumo na video to kachulo mang'eny dawe achulo as brotherhood wachne na mako lwete chieng' ka duogo lwedo oduogo lwete tabe poda an nise no wadhi adhia chieng' ka mako dhiang' to dielin kod ero kama nainya kata kama nan no ka dakika hochiegni rumo kaindi wadong gi matine dakika 5 mar mondo mi watek chenro makama hangeni bro bedo kinyiso ni intiere mbui market kod mage wasema nena ote kaindi Sharon Thum Miki mar one man sojano mit maratari koneno keep up a good job wacho ni nyinga witi jarodi okingo jona imbe wacho ni mor gi ngolo mar mikirini akoju kenda mor kode anoka jona mchumbi bolore ka akoli personnel wacho ni mikirini ka kata mak
wuoda boke mano bro kabisa nyise na mor kode tije kenda yie kode wacho ni Nyasaye mar mondo mi otelni mbui mage mintiere pachoka mbui ma nying ma itiyo go de mbui makamago iluonga ni Mikirini mana kakinene i wang book kanyono kakinene e wang dhiang kanyono Mikirini mane ma an go Instagram mano ma en go Facebook to da kwa in kawuono donje i YouTube mara subscription magatin jowadwa to joluo wang'eny ayie duogo an korwa koni akwayo uno donje kawuono ok cost in a day ineno comedy mang'eny donje YouTube mar Mikirini search to YouTube kanyo yawa miya subscription Mikirini gidonje to gide subscribe adwaro mondo dhano konya subscription waidhi wadonje kata 1000 kawuono pod wan kawuono kaka kawuono inadi kaka kawuono an 815 aya kwateko chenro ni to koro ageno ni dhi yudo alphabet gi wiye joluo nyalo jokanyanam ya tinga urumalo gibo tingi malo e mbui moro mar YouTube aneno kantiere Jojo Yanda wacho ni Ramogi TV ler kintiere dala mano ma Homa Bay Richard Olo aneno ote mari wacho ni no chenro achiel kachiel kintiere Busia boda wacho ni tuko ndani jo Busia bende rose wuok ka kendo wacho ni chenro mit maratare Mikirini kanyalo mi thuolo mano mar wacho ote mari mogik okinyi makawuono nyakora Ramogi Ajwang' ang'o madinyise okinyi makawuono nyakora Ramogi Ajwang' joluo wan wan gi nyalo loyo to gima de watim wamako lwet nyithiwa thum chon ne en gir njore to sani thum obedo gima gero dala wanyalo neno Emma Jalamo loso kare wanyalo neno Indo loso kare Owadwa Calligraph Jones Octopizzo the big names mwange maoke luo joluo wagolo joma tekre gi malo to wa support nyithiwa mokwongo kwase support to abro bedo motegno to modong maduong mwagombo no bro bire lwetwa erokamano inya final 17 akiani mano koso fino wacho ni eno chenro achiel kachiel kintiere gwenge mag Busia wacho ni amosi koka mano Mikirini wan kaka TV mar Ramogi wagonero kamano nikech nyoro wagocho ni agochane tinyise ni wantiere intiere county ma Busia to wacho ni abiro mane chuny midwaro e paone agoero kamano to dakwa jathum mora ma upcoming ja ohala mora jambetre mora dhi kano luongi katika nese wacho ni no luonga manadhi ibende kiwinjo luongo wuogo ng'wech kidok iwuoth maber wabiro bende watudre kodi kigolo thum manyiena wanaka TV mar Ramogi bende wating'o malo jothumo wamiyo gi pap nakupenda no en content maluo mane ndadwago mogikno nyaka achako duoge dala aya oketino nakupenda nyakora mgajwangero kone nyakumkete chenro mano mar ng'e jothumbe watieko gi thumba Mikirini mano mar nakupenda bang' mano to biro bedo kwa donje tu chenro mano mar mbako romo chakre saa 3 mar okinyi. My friends all wenye mlisema niwasalimie nimewasalimia ni muda tu. I love you so much na wapenda najua unanioche just confirm it. Erokamano ahinya koro watiege nakupenda kapok watieko chenro mar ng'e jothumbe wa kapok wadonje chenro machielo mar mbaka oromo oketnwa nakupenda no atama ne najuosa matin. It's another one like the other one another banger. It's Mikirini yeah Shabia bang come for the disco quick killer one slow me love the way you put it on me put it up in a girl toto in a girl mama nakupenda a girl toto nakupenda in a girl toto in a girl lover nakupenda a girl toto nakupenda in a girl toto in a girl mama nakupenda a girl toto nakupenda in a girl toto in a girl lover baby jete baby jete dirty bit. So tell me what you want, what you need, what you miss, yeah. So tell me what you want, what you need, what you miss, yeah. A bad man need a lover. A bad man need a kiss, and need the love, and need the whoa. A bad man need a lover. A bad man need a kiss, and need the love, and need the whoa. In a girl toto, in a girl mama nakupenda. A girl toto nakupenda. In a girl toto, in a girl lover nakupenda. A girl toto nakupenda. In a girl toto, in a girl mama nakupenda. A girl toto nakupenda. In a girl toto, in a girl lover baby jete. You are a bumpy rider, me the bullfighter, call the firefighter. This so tighter. You are a bumpy rider, me the bullfighter, call the firefighter. This so tighter. Bumpy rider, firefighter.
Shake your body, girl, I want to the center. Mash up the place. So me go so them, girl, you are better than them. Better than them. I say, feeling nice, feeling nice, feeling nice, feeling nice. Baby, come on. In a girl, toto, in a girl, mama, nakupenda. A girl, toto, nakupenda. In a girl, toto, in a girl, love, nakupenda. A girl, toto, nakupenda. In a girl, toto, in a girl, mama, nakupenda. A girl, toto, nakupenda. In a girl, toto, in a girl, love, na. Baby, jete, baby, jete. Kwenye club tuna party. Big girl with a biggie bumper. One, sit down, pause, bang. Bend down, pause, girl, bend down, pause. Your body so hot, I'm feeling so cold. Ikel ni paramio machalo kaka pam. Anakwai ni mondi manya komoro machielo minyalo kendo to maboero nyathina no. For KPLC tokens, Bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching kata ma ikete baasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e baasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. So yes, that's how Nana became head of radio. Just like mama ambaye mimi nimeinspire huko Nyamondo South Mugirango, huko Kitutu Masaba kwetu, huko Kitutu Chache, wapi ule mama anasikiza Egesa na anasema Nana amefanya kipindi mzuri. Huyo mama yuko Facebook, Cynthia. It was the ambulance guys who were looking for me. My son had hit his head so hard on the cabro. So also last year was so hard for me because I saw people, you know, every time I see parents celebrating on TV, their kids have done so well. Cynthia, I cried all my tears. I was like, God, I have just missed this opportunity. At this, riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, on Citizen Digital app. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye, winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe, singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngima ni di ma okinyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Ka osiep motegno kod johot moerore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajakadala. Justice for all. Miane ngima nyar kochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I
mbishi gima ruoth omiyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakucha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Injili kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla, kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiechieng'. Kama wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili kalo mana e Ramogi TV. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar Pado Manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mofwes. Brege, ja, Rastafari. Tuak gi jothumbe nyakura mago janka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama Kitemana Ngoma Owake nyinga en Papa Vic beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama Kitemana Ngoma Owake nyinga en Papa Vic Wokich tichario tichadek tichang'wen tichabich saa 10:15 nyaka saa 12 warom. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Unga nyororo kwa ugali moto keto kwa masonko basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama Raha Premium. An Bahati neging'ia ka mtoto wa mama tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom rachar dum mamit to yudre kamora mora kwa Raha Familia atiogi Raha Premium.
Nyakaramuga Juang mana kaka ineno en dakika 12 tok sadek mar okinyi kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono wasedonjo e kidieny mar mbaka oromo kaka pile e chenro mar mbaka oromo wachako kod chal mar fwambo kama bang'e to wabro donje twak e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono antiere kae mondi mar mondo mi ami chal mar fwambo gin weche mopogore ma bende jofwambo magwa luonwa e kor gwenge ma pacho kae weche matimore e sirikal mamalo ka achiel kod weche matimore e sirikal mag counties magwa kata e sirikal mar loch gwenge duto wabro bedo kwa menyoni kendo inyalo bedo kod geno ni biro neno weche makamago kuku ka achiel kod tiengi e weche manyien mamoko mag odiochieng' makawuono akawachaka yanga kod chal mar fwambo wach mokwongo mabende waluonu odiochieng' makawuono en kotudore kod odiochieng' mar rito kata chiwo arita makare ne jotuo gino mabende ong'ere kanyo kod dho ngere ni World Patient Safety Day mano mahiga ni mar 2023 nyaka sani romo makamano mar neno ni jotuo duto mayudore e pacho kae obedo kod arita makare romo makamano timore okinyi makawuono e magawa moro mano buore Nairobi ka jofwambo magwa osechopo kono mar mondo mi wameny ni gigo duto matimore kono odiochieng' makawuono ka bende romo makamano ochakore kar saa 1:30 mar okinyi makawuono mar neno ni gino kenge mage ma sirikal ma pacho kae nyalo keto pinya mag neno ni jotuo duto mayudore pacho kae obedo kod arita makare e kinde ma bende gintiere ute thietha mopogore e pacho kae kopogore kod mano wach machielo mwaluonu mineno kae Nyakaramogi Juang ma en riwruok ma bende ochung' ne jotije e pacho kae mano Federation of Kenya Employers odiochieng' makawuono board mano mar duol ma ochung' ne ratiro mar jotije e pacho kae mano Federation of Kenya Employers odiochieng' makawuono gibiro bedo ka gitwaka kod ute fwambo ka bende nitiere weche mopogore kata weche abich ma bende gidwa menyo odiochieng' makawuono gigo ma bende hinyo kata mulo ngima mag jotije kata jondik ji tich e pacho kae ka bende wach achiel mano gin duol mag jogo mandiko ji tich employers gin jogo mandiko ji tich ka bende nyaka sani weche ma gidwa menyo en luasi mar timo hala e pacho kae mana achiel kuom gigo ma bende gidwa ng'iyo odiochieng' makawuono wach machielo ma bende riwruok mar jondik ji tich dwa ng'iyo matut odiochieng' makawuono tudore kod nengo mar ngima ka nyaka sani wang'eyo ni nengo mar ngima e pacho kae oidho malo matamra gi nono to magi duto bende pod igeno ni nyalo medo idho malo ahinya kod medruok e nengo mar mauta kata mafuta kata nengo mar modhi masani koro idho malo e pacho kae wach machielo ma bende jogo mandiko ji tich dwa ng'iyo kata dwa menyo matut odiochieng' makawuono otudore kod wechego mag juogo usuru gino ma bende iluongo kanyo ni tax regime nyaka sani koro giwacho ni ponono nitiere yore mag juogo usuru moko ma ok dhi e yo makare monego bed ni koro ginono e yo makare ka wach machielo ma bende gibiro bedo ka gilose odiochieng' makawuono otudore kod mano Universal Health Coverage Bill mano mar higa mar 2023 kaachiel kod wachno mar Employment Amendment Bill mano ma higa ni ma bende gidwa menyo e kinde ma bende gibiro loso kod ute fwambo odiochieng' makawuono wach makamano biro bedo kwa luonu machiegni mar mondo mi wang'e ni to jogo mandiko ji tich jogo ma bende iluongo kanyo kod dho ngere ni employers gin to gidwaro nang'o ahinya to gisani ma bende nengo mar ngima e pacho kae oidho malo matamra gi nono kopogore kod mano we wadhi ane ni e kaunti ma Homa Bay to en ang'o matimore Nyakaramogi Juang wang'eyo ni duola kata bad migawo makoro chal mar kor lwasi e pacho kae nowacho ni kodh El Nino biro bedo ka chwe e pacho kae kochakore dwe mar 9 kata dwe mar 10 dwe mar 11 ka achiel kod dwe mar 12 kodh El Nino en koth miwacho ni biro bedo ka chwe koth mapek ahinya e pacho ka mane momiyo e kaunti ma Homa Bay odiochieng' makawuono gavana e kaunti ma Homa Bay mano Gladys Wanga biro bedo ka loso kata sidho ayanga ikruok ma bende kaunti ma Homa Bay dwa keto piny ahinya ne kodh El Nino mano ma bende iluongo kanyo ni El Nino Interagency Preparedness Plan okenge mage ma kaunti ma Homa Bay dwa keto piny mar neno ni kinde ma kodh El Nino ochako chwe pacho kae to jopiny e kaunti ma Homa Bay ok oyudo midhiero moro amora e kinde ma bende ibiro bed kisidho ikruok makamano kata chenro mag rakruok kod kodh El Nino e kaunti ma Homa Bay chenro makamano biro kelo jokanyo mopogore e kaunti ma Homa Bay ka bende gigeto mar keto piny weche ikruok ma gintiere godo mano ne kodh El Nino ponono koth okelo midhiero moro amora to midhiero makamano inyalo tiek
adek e yo machalo nade kaachiel kod yore mag resruok ponono midhiero sebiro koro ere kaka ji nyalo daka mar mondo mi gihing midhiero ma ponono kodh El Nino nyalo biro kelo. Mane wach ma bende biro bedo katimore e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono, kama bende gavana e kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga biro bedo ka keto piny ikruoge mopogore opogore ma kaunti ma Homa Bay dwa keto piny ka irito kodh El Nino ma en koth mapek ma bende biro bedo ka chwe e pacho kae. Kwawuok e kaunti ma Homa Bay wadhi nyaka e kaunti ma Kisumu. E kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono jopuonjre masomo e skund primary mano mar Rai Kanyaika mayudore Kisumu East e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono ibiro bed ka ichiwo negi mich mopogore opogore. Mae biro tok ka jopuonjre go mag skul mar primary mar Rai Kanyaika e kaunti ma Kisumu ne gibedo joloch mago e National Drama Festivals ma bende notimore e kaunti ma Nyeri. Ka bende kopogore kod kopogore kod miyo gi mich kaka joloch mag National Drama Festival bende negitimo makare ahinya kata negitimo maber e penj mar KCPE mano ma higa mokalo. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono jofwambo magwa biro bedo ka chopo e skund primary mar Rai Kanyaika mayudore e kaunti ma Kisumu mar mondo mi ginyiso ne to gin jopuonjre adi ma ochiw negi mich ahinya to e kinde ma bende skul no wanyalo wacho no rieny kaluwore no rieny e wechego mag music festival to bende rieny e wechego mag somo. Wanyalo mana chwalo puoch kaachiel kod paka ne jopuonjre masomo e skund primary mar Rai Kanyaika mayudore e kaunti ma Kisumu. Kopogore kod kaunti ma Kisumu, wach ma bende jofwambo magwa luono machiegni kawuono e kaunti ma Migori to en mane. E kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono obila e kaunti ma Migori kotudore kod bad migawo ma bende kata mano mar okwach kich kata matimo nonro mar okwach kich odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gitimo apedha ne jomaundu adek ma bende nyaka sani wacho no sebedo ka timo maundu mopogore opogore e kaunti ma Migori kono. Ka bende nyaka sani nitiere jomaundu adek ma bende ne osemaki, ka bende nitiere adek moko ma nyaka sani pod itimo negi apedha kaluwore ni kod maundu mopogore opogore ma bende gisebedo ka gitimo e kaunti ma Migori kono. Mane wach ma bende jafwambo maro e kaunti ma Migori Joma biro bedo ka luono machiegni mar mondo mi onyiswa ni nyaka sani chenro mar manyo jomaundu go ochopo kanye to bila medo keto kenge mage mag neno ni gitieko timbe maundu kata timbe njore duto manitiere e kaunti ma Migori. Adwani watie kod wach maluonu e kaunti ma Mombasa. E kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono mineno kae Nyakwara Mugiajwang ma en jatend migawo ma bende ochung'ne wechego mag mwandu mawuok e buolo mano Salim Mvurya. Odiochieng' ma kawuono jatend migawo mano mar Blue Economy Salim Mvurya biro bedo ka bago romo gi rowere mawuok e kaunti ma Mombasa mar mondo mi gitwag e wi chenro mag yuto manitiere e nama. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono Salim Mvurya biro bedo ka chopo e kaunti ma Mombasa mar mondo mi gipor wach kod rowere. Wang'eyo ni pile ka pile nitiere yuto mopogore opogore ma jopiny kata rawere nyalo yudo kowuok e nam. Obiro bedo kotiego rowere kotudore kod weche mopogore opogore ma bende ginyalo yudo kata yore ma ginyalo yuto godo kata ginyalo bugo godo yuto margi kowuok e nam. Wang'e ni kaunti ma Mombasa nitiere machiegni kod nam Ataro mano Indian Ocean, omiyo ber ka itiego rowere yore mopogore opogore ma ginyalo jiwo yuto margi kowuok e nam. Nyakwara Mugiajwang Gikanye mochopo gode giko mar chal mar fwambo kata kamana nyisi ni pile ka pile tok chal mar fwambo to wabedo kod twak ma kawuono Nyakwara Mugiajwang mana kaka ineno chieng' tich abich wajwa bago twak kod rawere mineno kae wantiere kod rawere mopogore opogore. Wantiere kanyo kod Gordon Oliecha ma en rawera, Faith Ken ma en jatend rowere kachiel kod advocate Oginga Derrick ma bende en wanyalo wacho ni en jatelo mano mar Siaya County College and University Students Association. Wantiere kanyo kod Alfred Omolo ma bende en jatend mbalariany mano mar Homa Bay University Students Association. Wantiere kod Biko Mildred Awuora bende en rawera kanyo kachiel kod Williams Owigo ma bende en wanyalo wacho ni en bende en rawera. Ka bende thuon wach ma bende wadwa twak odiochieng' ma kawuono Nyakwara Mugiajwang, wang'eyo ni tarik 13 mano dwe mar 9 mano higani mano ohiga achiel nyaka jatend piny Kenya William Ruto ne chak tiyo ne jo Kenya mano tok yiero mar higa mokalo. Higa achiel koro ere kaka rowere osebedo kaneno telo mar William Ruto mane momiyo neno ka wantiere kae kod yawuot luo kachiel kod nyiluo wadwa poro wach mar mondo mi ginyiswa ne gin to kaka rawere
telo osebede yo machalo nade. Rawere bende oseyudo resruok. Wach ma bende sirikal mar William Ruto ne jiwo, mano mar Hustler Fund, wachno mar bottom up, bende rowere osewinje e yo makare kose oyo. Mane momiyo kete mane Ramogi TV kae kalure ni tok yweyo makao gi sani waduogo kod nyawadwa Sharon Ong'ao. Wabedo piny, wagoyo mbaka kod rowere. Kik idhi mabor. Ikawa rules iloko sole proprietorship mari. Piny masani ok ngere welo. Lucifer ng'amara chowe temi pare. Wakarang'uone nawa. Akegi miwuoye. Are you threatening me? Abro kano kodi pare. Inyalo wuoyo koda ka ng'a wuoyo gi ng'ama duong'. Dong achunge dhoto iyo chung'iyo wang'atero iyo dwa dhao koda. Ma bipartisan wawuoyo. Wuoko. Karibu. Omera watch your mouth. Down in beni ngore. Tume mowa kelonu otenore en dhadho maggi. Kawa kiko gi makare yud tumbe miero mapachoka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singini. Hango na gimora mora ka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofuo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho. Shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngimani di ma ok inyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima Sabato ka Sabato mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabibet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni kar duso mach. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyogo many network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimora mora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta.
machiegni e show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo. Luonga ni Kolo Kolo Instrumental kaberni be inyalo luonga ni Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngenja the Entertainer. Kaka pile nyakona mogejo wawacho ni kete manaka. Ramogi Night, Ticha Beach ka Ticha Beach, Sangwen Otieno. Fuenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chu. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okuongo kama ne iluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kinde ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kinde jaduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dhie. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iecho ne tiel. Omake amaka kama. Anyawana adhiadhia kinywana limi. Riuri kod Rabala Kwasi owad gi Rajabu. Tiene kor go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji malie. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o miri? Aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine. Mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane no ochako. Gino gibed mbak ndalo. Wuoyo go ganda mar onagi ka jiwo gi kik gibedi gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mane Ramogi TV. Ni miyo Ngeso ka Ngeso kinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta loso gi lwedo. Wapuonji tedo miel manyasani, sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege kipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo ewi nyithindo kendo makelo ni gi nyithindo. Kikelo ni kod Loxp, Sally the Queen gi Josephine George. Mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Tuaf gi jothumbe nyakura mago janka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thumbe kare. Kama nene edition. Benga kaluka Ticha Beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama. Kite mana Ngoma Owake. Nyinga en Papa Viken. Wuok tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa 10 gi dakika 15 nyaka saa 12. Warom. Ka osiep motegno kod johort moherore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud more ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajakadala. Justice for all. Miane ngima nyar kochia. Kod osiepene kachiel kod joodgi. I
ambishi gima ruotho miyo kana wene jachien Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. nyakucha irachna e joga koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego Nyar Kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Manera Mogi TV. The party's on. Watu wachukule art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nye kwa mgeji wangu chopu samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Atunye oteka ingene kathothi koro mugajuang omora hinya kod chenro. Adek Malieta matatu Karema vipi? Shirona do Shirona ni sponsor ama piano we go show sold out Lungani linda mnyakati Lungani Kolokolo instrumental Tum Dagmor, Ngesu Kangesu, Sangwen otieno. feel like them want the best for me. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ramogi FM koma record Malaika Musical Kelunu Ramogi 20 e Malaika Festivals Jazz Study gi Prince Inda live. Chienge sotarika par kora uchel dumaro chiko iganendi kocha kore ukinyi nyaka che State Function Pek Mamboleo Stadium Kisumu City Yobanjo Jongolo mamoko kaka Wini nyaka Julu Abongo Jakabwana Aroji Chogo Keto Stage Down Jolendo Bagramogi FM Biro keti wikoki gimor kaka Sasudo Pata Chimbika Angaro VIP Donjo 1000 VIP 500 regular M6 Manobel Kanyo Mama Jackie Bako Blato Enigni Prario Karamogi FM Sebelo Kakuza Talanta Kumano Mapek Nyasibiro Live Ramogi FM Kachuel Koda Ramogi TV Nyakoronga juang dakika ni pradeko dad beach tok sadek marokinyi kamora mora mintiere koro warwaki ni machiegni hetwak e chenro mano mar mbaka oromo jumani chakre ching wuok tich wasebedo kwa menyo sirikand Kenya Kwanza hinya kabinde na girwako higa achiel ching tarika 13 mano mar dwe mar 9 mano ching tich adek mano mar jumani wasebedo kwa loso kotende kod okenge mopogore mise mana gintiere godo singo kanyakla kod dongruoge mabende osechwala nyaka gisani okinyi makawuono nyadendi Joyce Duor no senyisi ni wantiere kod rawere kwan rawere auchiela mabende obiro bedo kwa twak godo bende wawinji ni pach rawere gin mage kotendre kod sirikand Kenya Kwanza kakoro girwako higa achiel Mana kama Nyakoramogi Jong mana kaka isewinjo higa achiel koro
telo osebedo machalo nade, rawere osenene e yo machalo nade, bende nitiere lokruok kose lokruok onge. Nosinga ni e kinde ma bende sirikal mar Kenya Kwanza biro keto muma piny to ngima biro bedo mayot. Singo ne thoth bottom up nyaka sani osechopo yo makare to ang'e ni thoth ne rowere ema nitiere piny kacha. Ang'o mosetim mar jiwo rawere? Singo sechopo kose oyo, Sharon? Mana kamano Joyce, koro kiny makawuono wantiere gi rawere mopogore opogore. Wabiro bedo ka chune gi thuolo gi sani abich kuom gi mosechopo, achiel nitiere e yo biro. Obiro bedo koriwore kodwa kwadhi nyime gi chenro makama. An daher mar mondo mi achak koda bada mano makor kacham. Achaka nena gi rawera Alfreda Amolo. Ero joka nyanam nini he wang jowi kanyo. Alfreda Amolo, ami thuolo mano mar pakri. Ng'eni nyaka kaka rawera jolubere nyaka pakre matin. Pakri, nyiswa nyingi, ija kanye, tang'o mitimo. Erokamano, an iluonga ni Alfred Amolo. Aya e county ma Homa Bay, constituency mar Angwe. Aya e gwenge mong'ere kaka Game West, an wuod Asumbi. Gisani pod asomo pod an e mbalariany. Antie school miluongo ni Miramar International College. Atimo ICT. Koro mokwongo adaka thuolo mar rwako nyikora mogi. Waserwako gi koro gidhi nyime gi twak. Kata kamano Joyce wati gi welo mantiere godo. Antiere ka gi nyadende mong'ere kaka Biko Mildred Awuore. Imbe darwaki nyisne koro mga jwang nyingi hinya kanye ang'o mitimo. Ginyinga kaka osewachi nyinga Mildred Awuore Biko. Inyalo mana mako microphone. Kaka osewachi nyinga en Awuore Mildred Biko. An nyar Kabondo. Gisani antiere Kenyatta University atimo education. Machiegni ahinya. Mano japuonjre biro bedo konyiso achiedh nade mopogore opogore nikech sector mano mar somo bende waneno lokruoge mopogore opogore. Kopogore gi Biko Mildred nyaka romga jwanga bende wantiere gi Gordon Oliech. Gordon Oliech papin mare. Erokamano ahinya. Nyinga kaka osewachi an Gordon Oliech. An wuod Kabondo Kasipul kokwanyo Kakelo Ward. Homa Bay County. Adak Nairobi ka. An hustler, an jamanyo. Machiegni ahinya. Joyce, nyiswelo ma intiere godo. Mana kaka iseneno nyakora moga jong wasewacho kata welo mabende wantiere godo nus margi osefulore. Nus machielo be koro wamiye thuolo mar mondo mi onyiswa nyinga. Chak Kodi Williams, in bende ami pap mar mondo mi full renwa. In bende nyalo pakori. Erokamano ahinya Joyce, an Williams Owego. Wuod Migori County, awuok Nyatika. Nairobi ka an jaohala ma kijana. Erokamano. Machiegni ahinya twak marwa. Wendwa machielo mabende antiere godo okinyi makawuono. Wantiere kae kod Oginga Derrick. Oginga Derrick imbe thuolo ni mari nyalo mana full renwa kapok wachako twak mar okinyi makawuono. Moso nyikwara mugia jwang. An iluonga no Oginga Derrick. An japuonjre Kenyatta University. Bende an jatend jopuonjre kono. An jatend jopuonjre bende man kuonde tiegruok mopogore opogore university colleges mawuok Siaya County. Amor kuom bedi bodho. Machiegni ahinya to nyakora mogia jwang wendwa mar machielo mano wendwa mar auchiel mano Faith Ken bende biro bedo kotudore kodwa mana nyiriri machuo kende kapok wachako twak mar okinyi makawuono. Sharon, kiwinjo kit welo mwantiere godo okinyi makawuono, wantiere kod jopuonjre, wantiere nyaka kod mago mawacho ni gin hustlers. Nyaka sani wang'e ni rowere nitiere ka okisomo to ponono nitiere gino mitimo ma inyalo jiwo godo yuto mari. Omiyo aneno ka mbaka dhi bedo makare. Mbaka dhi bedo makare to gima ber ni bende wantiere gi representation. Iwacho ni rowere mawuok gwenge mopogore opogore pacho kainda. Ng'eni wantiere kod counties magwa ang'wen kaluo. Wantiere gi rowere duto te ma bende wuok e counties ang'wen mano makaluo. Koro wachaka nagi chala mano mar ngima kaka osebedo. Ahinya kaluore koda sirikand Kenya Kwanza. Mise na nitiere mabende nagiketo, singo bende na nitiere. Godona, in yakini iwacho nyingi ni wacho ni na hasla. Sani higa chiele sirikand Kenya Kwanza kaka rawera. Okong mondo wamigi kwana tamalo e kinde kwana tamalo 100 imiyo giadi ewi 100. Ka openja mondo mi sirikal mar Kenya Kwanza atamalo ewi 100 amiyo gi 20. Kamano. Tinyalo wacho ni nang'o? Amiyo gi 20 nikech kaluwore gi singo mane gimiyo jopiny ahinya to rawere. Seche go kata ndalo go mane gimanyo loch makoro gintiere sani. Ne gichiwo nwa singo kendo nwabedo gi
nwaneno mang'eny, nwatemo neno kata expect a lot kowuok kuom singo mane gichiwo no. To kochopo nyaka chop sani waneno ka onge magise chopo. Onge singo mosechopo kare kaluwore gi duto mane gichiwo. Sharon, kapok wadhir wendo machielo, aneno ka Faith osedonjo. Wamiye thuolo en bendo pakre. Faith, machiegni ahinya e twak mar okinyi makawuono. Inyalo mana fulrenwa kapok wadonjo e twak ahinya. Erokamano ahinya. An gi nyinga iluonga ni Faith Ken Anyamioro. Afonyo ni jakorwa be nitiere ka wa Nyatike. Ya koro an nyadendi an achunge weche mag nyiri kata ma kizungu wacho ni gender advocacy. Yeah. Machiegni ahinya e twak mar okinyi makawuono. Koro Ken wadhi mana mbele kode. Wadhi mbele koro. Faith bende nyiswa ni koro en Kenya Kwanza ni timu ya di. Ngeni wachake kama mar mondo mi koro wang'e chunga mar kila rawera ma bende wantiere godo. Ma bende koro kwa penjo to ang'eni penjo mane mwa penjo nga Faith. Wachaka na kodi bende bang' godo nomiyo gi kwana tamalo 20 mano ewi 100. In kaka Faith inyalo miyo gi adi? Anyalo miyo gi mopogore opogore. Kwang'iyo e weche mag placing Kenya in keto Kenya mbele mag pinje moko, to kanya nyalo wacho ni sirikal osetemo kech wase host international meetings mang'eny momiyo vijende platforms mopogore opogore mar market themselves. To kwacha kwang'iyo weche machielo to nyalo miyo gi mana 5%. Weche machielo kaka mage? In terms of employment, jobs, mane mabiro kar employment, ngimo osekobedo matek ahinya ne vijende. Education, somo dhi mana medo idho malo. Weche crime, kech ng'eni tich ka onge to kuo be dhi malo. Koro mano miyo be mido ka sani mental health is a general crisis ko vijende. Nikech kionge tich, ionge chiemo, kendo somo to ji osomo vijende, kendo king'iyo ni Kenya vijende osomo moingo pinje mag Afrika sana, to tije onge, chiemo onge, alafu weche mag tije o affect nyaka jonyuolwa. Koro it's a chain. Kwa ng'iyo weche mag mental health, koro akili ni kok ni at peace, pachi kok nyal paro malongo nikech ionge tich, ionge pesa, jonyuol ni betegemea ok nyal go sim dala kidoka osebedo matek ahinya. Kanyo to sirikal odwenyowa kabisa, kendo kanya miyo gi mana 5%. Koro me wago in general koro nikech ang'eni koro wadhi bedo kwa donje kidienye ka kidienye gima koro gisetimo. Koro wi miya in general mabeyo gi maricho dimi gedi 5% wi miya. Wan gi 20, wan gi 5. Akeni wabir Williams in bendi wacho ni in hustler, ija ohala e mama Nairobi kae. Kinde mane sirikal mar Ruto ne goyo campaigns maggi, gino mane gikete maino mar Sharon en ni hustler. Hustler ema ne gitsiko ka giwuothe kor pigi wacho ni wabro ng'iyo maslahi mar hustler. Nyaka sani bende oseng'i maslahi mar hustler. To hustler kwang'iye perspective mar rawere. An kachako gi penjo mane penjo mokwongo. An abro miyo sirikal 60%. To auchiele wi miyo. Nikech 60 cha wanyalo wacho ni above average. Above average. Koro dong mana 40 to chopi kaka noketo. Gima be nyaka jowang'e en nyaka sirikal ne donje. Koro budget magitiyogo gisakawo mana dweche 3. Mae dwe mar 3. Mancha gitiyogo chien cha te ne en mar sirikal machielo mane ok oyudo nafas mondo endelea gi wechegi. Makata kawuono ngini tam norumo nikech ne en thuolo mar higni 10. To nitie kaka ne gidwa ni gimed dhi mbele. Mano ng'awa. Jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nokochung' e debe. Nokochung' e debe. To nitiere ng'ama nodwaro ni mondo odhi mbele gi plan manoketo. Koro jogi osebedo dweche 3 kendo nyaka nyogi tim budget margi. Namba 2, king'iyo kata mana kawuono gazet ma kawuono wacho ni gima niluongo ni Huduma Namba mane sirikal otiyo gi e kinde bilion 10 gi bilion 15. Sani sirikal masani dhi mana tiyo gi bilion 1. To bingeni Huduma Namba Sharon bingeni nyaka sani sirikal masani wacho nok gidwa gibiro gi margi manyien. Matinde ni pesa mar Huduma Namba cha pesa jopiny olal. Olal no lal kode onego bed ni sirikal mako joma nolal kode. Kopenji kata in sani ni Huduma Namba be in go. Antie godo. Imbe in go. Dong nande kora. Kipenjo jogi te ibo nango ni samoro ji 3 emanego joma dong onge go. Nolal. Keto pes jopiny e kiwango makamano. Ma sirikal ni kedo. Sharon bende penjo nyalo bedo ni kata ichako matek ahinya to mano bende ber. To mano bende ber. To
penjo en ni huduma namba miwacho no Maisha Cards madwa biro ni konyo rawere yo machalo nade nyaka Maisha Card ben bilion 1 mida tigo. Gima natemo wacho en ni sirikal masani temo kungo pes jopiny. Kuma ne ng'acho keto bilion 10 en oketo mana chiel. Kurang madhi pele kwa. William Mar ariyo be kinya chiwo na dakika achiel kende. Dhi mbele. En ni sirikal be mokelo aslafa. Ma vijende nyalo olo joma timo ohala matindo tindo. Mane onge dalo cha. Ibro mede kodhi mbele. Ise in hasli wacho ni ja ohala. Limit ni mar aslafa ni nadi? En 20,000. Kalof prare. Mano ber. Wadhi mbele. Ero kama na ina koro biko Mildred imbe na chuni thuolo. Chiu kwana tamalo kaka serikal Kenya Kwanza in kaka rawera. Chakre na gi chak telo e higa mar 2022 chieng' tarik 13 mar dwe mar 9. Imiyo giadi. Ti defend thesis ni bende wacho ni japuonjre. Anto gipacha kaka nene damiyo gi atamalo 15 kuom mia. Kaluwore gi kaka rawera ma pod japuonjre wayudo ni sirikal ni ong'awo bech somo masani kendo wayudo ni nyithindo mang'eny ok oyudo thuolo mar dhi e skul nikech fee ok ginyal afford. Omiyo an koluwore gi kotenore gi weche mig somo amiyo gi 15. Maber anya Oginga korka kori in bendi wacho ni in bedin jatenda rowere mantiere mbalariany kacha kata kopogore kod weche go mag somo in atamaladi minyalo miyo telo mar William Ruto kaachiel kod Rigathi Gachagua higa achiel koro nyaka ne gidonje telo. Erokamano. Ani kuom statistics gi gik ma osetimre kalure gi wan kaka Josia wan gi 4 key pillars ma wacho watimo: mentorship, digital literacy, climate change mitigation, kod mental health reproductive mental health awareness. Kuom gik ma wacho go gik ariyo otudre ki agenda ariyo ma sirkal mamalo sani kedogo ma mokwongo en digital literacy. Seneno ka CS Owalo wuotho kochiwo iluongo ni vitambo mag ICT go computers. Then climate change waseneno en talk of the town, kizungu wacho talk of the town katimre. Koro ki an ka factors moko bedo held constant amiyo sirkal ni atamalo 40. But gimomiyo kochop malo kanyo en ni kirango wan joma ni school kaka kibiro Kenyatta University last academic year ni udon hostel and ne chulo 2800 per semester. Sani seche mwawuoye ni en 9,000. Kori neno cost of living oidho malo. To wan kaka jopuonjre gino hinyowa sana. Yudon kendo education reform oket ni hostel kidonje nyaki chul the whole of the amount academic year. Matiende ng'ato seche madhi daki school nyako chule 18,000. Koro ne kwaikre ni wachno. Koro sirkand no ontie kaka ohinyowa. Erokamano ahinya. Amolo kwana tamalo ma ichiwogi wache kanena koro kodi indi chune gi adi wuodo Homa Bay. An kaka wuodo Homa Bay nyalo miyo gi 20. Kech king'iyo achung'ne students ama jopuonjre ma Homa Bay County. Kuom adieri ngima oseidho matek ne kata nyithindo moko king'i dhi universities wa ama kuonde mek tiegruokwa ji mang'eny odifa to kumerogi en kich bech fee ni malo. Sani kani neno fee structure mithoth universities ogolo fee dhi nyaka over 200,000. Koro iyudo ni tek sana mondo kata wan jok mani school wabed accommodated ka. Mae miyo yudo ni koro ji donje kuo kech ji mang'eny odifa. Gisani nitie jok matimo courses kaka medicine jogo onge fee. Ng'ato nigi gowi mar 70,000 to en ng'at miyudo ni maybe janyuol ne dala kucho go amal mondo pesa ni okune magi 70,000 mano chuno nyaka iluong jogweng' te arambe. To yudon sani wach arambe be ng'eny e gweng'. Dala ni luonga arambe, dala ni luonga arambe kich ngima obedo matek ne jonyuol. Koro sirkal masani ohinyowa kuom fee. Mar ariyo kuom ngima. Yudon ni sani kaka an comrade anyathi school kan gi 200 anyiewo mana mogo kende. Ok anyiewo alot,
pok anyiewo chiemo ama gimoro mopogore gik mamoko. Koro ngima oidha ahinya. Koro wan wakwayo sirikal mondo ong'iwa wan jok manie skul. Model migikelo manyien mar chulo fee ne jopuonjre mandonye mbalariany first years. Model no ber odhi bedo mana maber kobedo implemented kaka sirikal wache. To kok giluwo kaka giwache to corruption dhi donje iye to jok mar dhi join sani ok dhi benefit. Wacho makare. Sharon nyaka sani wanyalo wacho ni William kende momiyo sirikal atamalo mamalo. Momiyo atamalo mamalo to wante wanyalo yiere kada mnene rawere mabende nitiere kani rem nitiere kumoro. Nikech ok awinjo rawera mowacho ni nyalo miyo Kenya kwanza kata mna kuwa natamalo 100. Koro nyakwa ng'e ni ber mage mosechwala to rema niko mane donge dong wachake kama na giber nikech samoro wacha chaka ni positive vibes higa chiela mabende ber osichopo kanyo ber mage marabende rawer ni mabende wantiere godo seneno ya sirikal Kenya kwanza wachake gi godo na pani mana pokuliso bigi na miyo sirikal masani atamalo pradio ber nyalo bedo matin sana kuoma and kaka hasla yes, gibirogi a lot of issues to be implemented. Kaka CS, kaka wacho CS mara IT, muluro walo. Ntire gigo chenro go maen godo mang'eny. Kobedo implemented, to nyalo konyo rawera. Kich piny masani wantire piny ma gimora mora wadiyo. Gimora mora wang'iyo e lwetwa kamae wayudo kaka gimora mora ringo. Mae mwalo temo, CS walo temo keto. To yes gibiro iwacho gi kamano to implementation samoro bedo a challenge kidhi e chirni wa samoro ndalo moro no wachni no keto CS no wacho ni notero internet wifi free wifi e chiro kaka kumra nyisi ahero kidhi ahero sani jo ahero biro nyisi ni gino okti en gima no kele no tiyo di ching mokwongo after the bang mano en gima no kwamo kamano kwa dhi kata mana korka sports CS setemo ma wanige something talanta hela nigi kele gikao youth ma romo youth wako wuok e gwenge opogore mo represent kuonde ma giwuoke en gima ber lakini odhi bedo gima ber kwa dhi mbele kapo ni mibadhi oko donje iye kaeto implementation olu to the latter. Kora nyalo wacho ni ber yes nitie matin korka sports ICT bende waseni no ber matin to gimeda dhiro mondo implementation otimre to the latter. Wacho kanyo makara ahinya wabiro korka kori faith wacho ni in e kinde mabende i fulri wacho ni in thothne i advocate ne joma nyiri kata wanyalo wacho ni joma mine kata joma nyiri mapod tindo nyaka sani higa chiel kwa ng'iyo sekta no mar nyiri ang'o maber mapono sirikal mar William Ruto sekelo ne joma nyiri manitiere pacho kae inyanya to rowere ma nyiri minyalo wacho ber mane miseneno an poda chung mana kacha onge ber ma sirikal nosekelo ne nyithindo ma nyiri kata kech the moment miketo ni a country ma cost of living ni malo sanitary towels ani pesa je supermarket to en gimi nyiewe monthly ineno to beche sani kata afford achiel en gima ngoa afford achiel tek kor ido ka okosebedo mayot kwang'iyo kendo adwa kendo wacho wach talanta hela mo wacho no statistics wacho ni we have over 60,000 graduates mago degree holders kasti biro gi gimoro tidwa support comedians magi thothgi gin form 4 leavers 60,000 graduates yodi kanyo where are we positioned in education waketo education nini wakanyo negigolo terms mag governor mar bedo gi degree watero nyithindo e school mano custom bange ichaki medo bech somo matina ni dwa nego education talanta hela ma board a whole ministry moningo chungne vijende ifocus gi vijende manigi talents e class ma jin tiere ji 100 kanyo jok manigi talent inyalo lone ji 2 to ji 2 gi emidwa ng'iyo tiwe ji 98 modong ka jo 89 modong ka idwa tero kanyo neno koro ne nyithindo manyiri sirikal okose timonwa mathoth kendo
ngima ka ni malo thothne jok ma hinyore gin nyiri gi nyithindo nikech en mine gi nyithindo nikech ing'eni miyo e structure mar family miyo ting'o gima duong' ka miyo hinyore to nyathi ohinyo to kata dichuo chago ok dhi chung' maber. Faith ka jakednera tich oganda ahinya nyithindo manyire ginero mabende na gin nyalo lose en kaluwore kod pok mabende samoro joma mine omi kinyo kram na sirikal Kenya Kwanza wantiere gi jotend migepe madirom 22 nyaka sani jotend migepe adi mabende gin joma mine mana bere kende total gender rule nitiere singo mopogore mabende joma mine no chiwnegi kaka jakednera tich oganda hinya ne nyithindo manyire gi joma mine ang'o ma diwachi kotenre kod mano. Koro promises tema ne sirikal ne owacho kapok ne gidonje telo apani 90% pok gitimo kaka ne giwacho kendo kata two-third gender rule pok gi-implement kaka ne giwacho. Alafu king'iyo sani kata e offices go mondo idonje king'ama miyo ok yud support madwarore ido ka challenges ng'eny. Number 1 ing'e shida mosebedo mami idhi nyisi ni lower bendera apani ka wacho bendera tu winjo ute mano timore offices wagi most of them timore king'ama miyo I treat as a special needs person okoninga bed treated specially oningo miya equal rights to other people mayudo kanyo. Koro serikal okoseng'iyowa kaka dwarore. Iwacho kanyo makarenya waddu korka koria molo nyaka sani nyalo wacho ni ponono ber mane Faith to ero wacho ni en onge gimora mora moseneno. Godono wacho ni at least sector no mar tuke sector no mar keto mbuye kor gwenge achiel ariyo moseneno in korka kori ang'o miseneno maber minyalo wache sirikal mar William Ruto nikech ok onyal seyo ok onyal wacho ni gik moko richo te ber bende nitie ber nyaka nini kamara chinti mana tadieri sirikal nyaka sirikand Ruto donje telo nitie kuonde migiseteme kaka koro korka ng'iyo yore mek pur agisetema ahinya korka mbolea kidhi sani gwenge dala kucho ido ni mbolea kaka kumayayo mabei nitie kuonde minyalo yudo mbolea mar 50 kg gi siling 1,500 idhi ti register then idhi mi mbolea ipurogo to ido ndalo mokadho mondo ni yud kodhi mondo ni yud mbolea mitiyo gi puodho mbolea ni nengo ni tek ahinya. Koro korka puto sirikal mar Kenya Kwanza osetema 100% kiching'eni simigi temo matek mondo chiemo bedi ngima dhi bedo mayot ne ji lakini kuonde miginyowago ahinya en korka mafuta king'iyo gichiwo mbolea be nengo mayot to kichak ing'iyo gima keyo ma ji da keyo koa e puodho mondo tere e chiro gari mada ting'o cham mowuok e puodho nyaka e chiro dhigo nengo matek mane miyo bech gik moko idhore kech mafuta oidho. Koro korka chiemo gi korka agriculture mano sirikand William Ruto setemo. Mar ariyo kwa king'iyo korka health be giketo lwetgi to gineno ka giketo kenge maber kech king'iyo kaka minister mar health Mheshimiwa Susan otema ahinya korka NHIF wanalemo mondo obed implemented kaka giwache main wache NHIF mar medo kwana tamalo 2.7 ne ineno kanikare ok en gima rach kichiyudo ni ing'eni kidhi hospital kaka wan jok moya e gwenge ma dala iyudo ni nyalo bedo matuo then idhi hospital kaka cha ionge pesa chuno ni njaka ji los WhatsApp group lakini seche wabedo kwa golo pesa mi sirikal wacho no agucho mar NHIF ka biro bedo ni an bedo matuo sirikal biro chulo NHIF card biro chulo. Koro an gima dak kwayo sirikal kanyo kik bed ni kadhi hospital seche matuo NHIF ochulo mana kitanda kende ochul na kimora mora kich gimeda tamalo moro koro cover thieth te mane kwayo mano erokamano ahinya maliwa ahinya ponono sirikal jo NHIF kata ka winjo komeda omenda makamano to ponono biro kawo kapok wadhi mbele Sharon wakaw yuyo mokwongo mokwongo wakawo nikech ang'eni nus mar rowere aneno ka William Owigo Gila waduogo ni William mar mondo milosi bende ang'eni Mildred bro poko loso kanyakla koda Oginga koro nyakorom gajwang wakaw yuyo matin wabiro gi mathoth med oro ote gi oronwa kanyo Joyce ote nyalo chwalo nyakorom gajwang kokale namba mar ote machuok 3-6-000 Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV Twitter kata X yudo wa Ramogi TV YouTube bende wantiere live an bende nyalo oro na ote kokale Facebook page mara Joyce Oduor X account mara ibiro yuda Joyce Oduor _ Sharon bende nyalo yudo Sharon Ongao duto te e page mara mar Facebook kanyakla kod mano mara Twitter wadogo gigi ote kikidi mabora Yakwara Mogejwang
chiegni e show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go Ticha Beach ka Ticha Beach seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa wakelo ni ngolo mubedo piny mayueyo mana mo. Lungani kolo con instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome Home and Away Aroji Bed and Breakfast sama pekni tilungani ngenja the entertainer. Kaka pile nyakona mugejo wa wacho ni Kete Manaka. Ramogi Night, Ticha Beach ka Ticha Beach, Sangwen Otieno. The party's on. Watu wachukule art as something yenye kona value. Sherehe o'clock nye kona mugeji wango chopo samakoro. Chapa muziki, wote tucheze. Kanoje oteka india nero kathothi koro mugajuang omorahinya kod chenro. Adek Malieta matatu Karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Lungani Linda Mnyenyakati. Lungani kolo con instrumental. Tum Dagmor, Ngesu Kangesu, Sangwen Otieno. I feel like they want the best for me. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwa kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke usiko, Ngeso Kangeso, Saboro Diochien. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa, Okidele Akim, marafiki wa bana Limpopo, Beres Odero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa, Okidele Akim. Dial *811 *446# to get Freddy by Musa Juma. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajuang kendero kama na inyako medo kete Ramogi TV okinyi makawuono e twak marwa mar ariyo e chenro mar mbako romo mana kaka ineno antiere kae kod nyawadwa Sharon Ong'aw wagoyo mbaka kod rawere higa chiel koro
telo mar William Ruto osebedo e yo machalo nade, rawere nene e yo machalo nade. Nyaka sani wasewinjo paro mopogore opogore kowuok kuom rawere ma podi wagoyo godo mbaka okinyi makawuono. Kosenang'o Sharon? Mana kamano Joyce, aneno ka rawere ma bende wantiere godo, ntiere kod siso ahinya dek ma bende napok oloso ahinya nyaka luwore kod dongruoge. En mana ni okang' mar ariyo makama bende wapar ni nyaka Ramogi Ajwang' ni wajatudre gi jofwambo magwe koro gwenge mopogore opogore. Wabiro bedo kwa manyogi mar mondo mi gimiwa pach rowere ma bende onge studio. Kata kamano kokwan ok giyudi kama gintiere bende gini thuolo mar oronwa ote. 2-6-000 mbui mar Facebook, YouTube be nyalo oro ote. Sani akenda chake komane. Wachak gi William kae ma wachne ilo. Williams. Nyaka sani koro ang'eni ini sebero sirikali wacho ni in hustler fund sani intiere kod limit mara 20,000 ma en omenda maber ahinya kitiyo godo makare kaka ja ohala nyalo konyi. Kopogore kod wachno mar hustler fund ma sirikal mar William Ruto oseketo kare, ber mage kendo mar rowere osenene sirikal ni mar William Ruto kata ma en owuon osenene e sirikal ni ber anaseneno ber adek sirikal. Namba 1 en keto kwe giriwo oganda bedo kanyakla kanyo. President Ruto seteme matek kinyalo paro kalero mana matin ni osiko sayo mana jowa nikech kata nokogone kura ni yeye uti koda manitiere wajumbe maya Kaluo moseyie tiyo kode kendo maendeleo dhi mbele. Namba 2 en kelo lokruok. Ni winjo kanya wadocho wacho ni somo mamalo lokruok dhi mbele sani, thieth lokruok dhi mbele, pur ni neno kanyo ket nyaka bura maduong' mar sugar sector reforms mago lokruok dhi mbele. Sani go mbaka dhi mbele Bomas midwa kel ni nitie joma dwaro no med gi county, joma dwaro no med gi constituencies, lokruok dhi mbele kanyo be. IEBC idwa ni mondo kete commissioners manyien, lokruok dhi mbele. Mar adek en ting'o Kenya mokete kiwango mamalo king'iyo gi pinje moko mag Afrika. Nyocha kalwenyo monjo jirendewa ma Democratic Republic of Congo ogolo jolweny ka okelo kwe kanyo. Somalia ka wakele kwe. Climate summit mokwongo e Afrika nyone mana ka Maruto kelo. Maruto be moyier koro bedo jakom Afrika mangima. Sani odhi loka New York USA, odhi manyo kaka wanyalo tudore technology ma Silicon Valley wambo wakele ka wabedi gi Silicon Savannah. Koro mago gik mosemora ni Ruto wacho ni rais ni tiyo kapunda. Otiyo kapunda. Punda ratego. Iwacho ma otiyo kapunda, punda ratego kata kamano. Otiyo kapunda keni wuothe pije ma ok tiyo kapunda penjo nyalo bedo ni japiny mano singne hustler kaka in mano singne bendo se yudo fuongruok moramora nikech inonogono ema bende ni wache chakruok tena diera nikech wasebedo gi jotend pinje mopogore opogore ma bende osebire pacho kaindi kinde ka kinde wasomo ne nyikwara Ramogi Ajwang' kata mane wang' jowi ne gichoko ke gi ogirimiti to girimiti ne japiny nyalo penjore niya limbe go sani kata mna Musalia Mudavadi Prime Secretary nentiere pinya mano mar United Kingdom mano ma bende ngire kaka Gachagua ma bende jatend piny Kenya entiere piny Colombia mano mar ng'iyo kaka nyalo ber sector mano mar kahawa ipacho kaindi jatend piny kaka iwacho bende no dhi timo limbe mopogore opogore mane piny mar Amerika japiny to wega mane mowinjo nyaka sani japiny namba 1 fertilizer miwinjo ne wacho no kel mabeche olwarni limbe ge manyokele limbe okele yo machalo nade limbe okele ni kidhi e pinje maoko kaka koro dhi e pinje maoko iwacho ni piny mayae ne gidwaro machalo kama ere kaka onyalo konyo ere kaka onyalo konyo namba 2 sani nyoji nyoro kanyo landi ni fuel beche omedre kidhi kamano kuwuoyo koro kata bondo wambo nwang' kaka pinje ma kiche gimobo medo wach fuel ni matek en dhao manitiere kinde Russia inyalo pero kisera mar ombulu mana William Ruto luorore godo kanotimo kisera mar ombulu inyalo paro ginore mabende nowacho kabende noseyo sirikal mano mokalo ewi medruok mag nengo mag mudhi inyalo paro gima nowacho ang'eyo nowacho ni medo beche mafuta ok ber miyo ngima bedo matek to nowacho nang'o kaluwore kod lweny mosebedo kadhi nyime piny Russia gi Ukraine kaluwore kod medruok e nengo mudhi lweny madhi mbele Russia gi Ukraine omedo nyaya ahinya ngima makoro bedo matek ni koro gima nanyalo medo kanyo ne wacho achiel Ruto chalo ng'ama daktari manoyudo jatuo koro chiwo jatuo sandan
to samo tuo jatuo winjo rem koro kane sandan rem mani winjo ne mana matin mondo mi changi koro chumi marwa ne nigi tuo tithiedhe koro ida thiedhe kuom thuolo maromo nade ponono mano bende ibiro duokonwa kwadhi mbele kalure ni en higa achiel koro nosinga ni kaketo mo mapiny kama tabiro kelo lokruoge mopogore opogore nengo ngima biro dok piny mo mano ket piny dweche 12 mokalo to parni mano bende historia ng'eni nengo mag modhi bende wadhi bedo kwa lose malach nikech chakro duche makawuono bende nego modhi en gino marone kanu biro nokadhe steshende miloge mauta sani nengo mar petrol bura Nairobi ka 211 historia mar piny Kenya pok nonyiew modhi mano mafuta mar taya diesel kanyakla kod petrol ya nengo ma siling 200 aya Mildred Awuor imbede kore nyiswa dongruoge mabende kaka rawera mabende neno ka sirikal Kenya Kwanza osechwalo an ber maneno ka sirikal ni osetimo en mana kotudore gi wach fertilizer gisetemo to gisetemo adier kata obedo ni osebedo ni ochopo ne ji te lakini nitie kuonde mosechope koro kuom mano gisetemo mar ariyo en wach pesa mumiyo jini donge nango Hustler Fund Hustler Fund be osetemo konyo ji nikech yudo ni Hustler Fund katikao to kati yud pesa M-Pesa to kawe opogore gi Fuliza koro kuom mano bose konyo ji matin koro mago unlimited ne en 2,000 Taparo ni Joyce bende kar dhoge kanyo kapok inyiso karamna dongruoge mamoko iwacho kanyo ni nitiere mbolea kuonde mosechope gi kamochope thuru ni wacho ni nyakani nyaka Bondo ka Bondo kanyo jopur iwinjo kanyo mbolea koso nosechopo negi koso pok ochopo negi nosechopo kuonde moko dukni moko tok dukni te agrovets moko ne usebet sirkal no ndalo moko to gisani to oken bei mane sirkal owachecha pok ochopo kuno kanyo makara uginga pok notieka paro ni pok itieka ng'adi awene waposa wacha dhoge kapok otieko ogingi winjo kaka joweche gi oseloso paro nitiere mopogore opogore nyaka sani jomoko wacho ni ber nitiere matin ahinya to dago mana mar kungo penji ni ina kaka jago mapodi nitiere mbalariany wang'e ni mbalariany kocha bende rawere kinde duto siko kaluwo weche mag siasa obed siasa matimore e skul kaachiel kod siasa kata matimore oko to in kaka jatele mbalariany kacha nyalo wacho ni weche mag siasa ponono ihero ahinya inyalo mana nyiswa ni singo kaka mage ma William Ruto noketo ne rowere kinde campaigns to mage mosechopo kare kamano kani migosi kata jatend piny Kenya sani amor ni everybody Kenya te recognize ni Ruto e president the fifth including one kaka Josiah Opodwa recognize Ruto kaka president ka jatend piny ne campaign ne ofuono weche kaka digital literacy no dichiwo computers e skunde ka warango sani kaka wan jo Sikokusa the Siaya County College and University Student Association tend piny tend piny Kenya migosi William Ruto ema association wa nos olobi computers boter Siaya Institute of Technology computers 100 koro as a member kata jatelo mar jopuonjre Siaya anamor mana nyalo chiwo 100% kata okonya as a person but at least okonyo the community mano wachiwe teko another thing en mar Hustler Fund ni okonyo ji sana kata obedo ni an gi limit mar 1,500 nikech okaero holo sana jaluo kwacho tok sage but an gi limit mar 1,500 ma poka holo but at least wan kaka rawere mani mbalariany pesa no nyalo konyi kichako go kata biashara mar uso chai kitimo kamano another thing ma nyalo wachi gi jatend piny Kenya ni Ruto migosi Ruto matters to do with climate change oseketo kipaumbele kendo kaka ana atimo biology Bachelor of Science in Mathematics, Botany and Zoology koro weche alwora go ahero sana ma kata king'iyo social media platforms magwa mag Sikokusa watimo march on issues to do with climate change kata mane wayao climate change advocacy marwa Siaya County ni waluongo CSICT mano grace the event
Koro kanyo wayudo as an association, it is giving us a platform mar kata approaching different organization because climate change mitigation ema trend sana. Kidhi any institution idwaro support on matters tree planting iyudo. Kane waromo gi PS, naromo gi PS Forestry, sani wan kaka josiaya wayudo free seedlings kokalo kuom Kenya Forest Masiaya. To onge oharo moro mawayude, en mana the low production mag tree seedlings. Koro kidoka fertilizer, gigi biro igwenge, but main challenge mabiro gi fertilizer ni en corruption. Koro sirkal mamalo wan wakwagi mana ni gi streamline, nikech aparo kata en rumors but nuwinjo chien kocha ni fertilizer moko noyud mano en county Masiaya but county ma joma siro sirkal mutegno kocha nuyudo ka senator fertilizer oyud dala senator akia but en kamano aparo nu ulony sani weche information gi koro ung'eyo. Koro corruption ng'eng'ne ketho gini. Mogik kawacho wan kaka counties kata rowere maoki counties okinyal expect, okinyal seyo sirkal mamalo to ini county. Koro gini nyaka chaka piny kabiro malo. Counties nyaka bed gi mikakati magiketo to gi invite sirkal mamalo gibet go pamoja mondo gine kaka ginyalo push agendas. Anamor gi Siaya Department mar Agriculture motel gi migosi Sylvester Kokoth. Sani gitimo ndikruok mar jopur. Kata sani weche enumerator jobs matimre sani anyalo submit ni through enumerator jobs ni opportunities omi yudewa especially sikokusa ntie erokamana nyaneno ka kore donje sirikande mag gwenge ahinya. Wang'eni governors nochamo muma chin tarik 25 dwe mar 8 nyaka sani ben wang'eni higa achiel tend sirikande mag gwenge to chalo nade to nwachake gi malo kapok wadonjo piny ka nikech malo ka oka koro ka girwako higa achiel. Iwacho wote maliwa ahinya. Erokamana paro chalo maliw to bende penjo machelo madago mar penjo nyaka sani wang'eni en higa achiel kwa ng'iyo sirikal mar William Ruto bende osemiyo rowere ponono thuolo makare mar dongore kaka rowere. Wachak kodi Godon, bende sirikal mar William Ruto osemiyo rowere thuolo makare mar dongore kaka rawere, nikech wang'eni rowere ma kinde ka kinde wacho ni we wajiw rowere mar mondo mi wane kaka piny Kenya nyalo dongore yo makare. Aparo ni okane yore moseketo maber manyalo miyo rowere odongre. Kadwa mulo matin kar wach fertilizer nikech sani temo nyisi rowere ni pesa kata gimoro amora ni eloka. Koro fertilizer okelni godo e bei mapiny. Idhi nyiewe e bei mapiny. Ingeni sirikal masani temo tugo gi wijo piny e yo moro. Okelo ni fertilizer ni inyiewe 1,500 kuom ranyisi. Ipuro bando ni ochiek. Itero bando idhi uso. In nyathi monego iteri idhi puonje skul. Pesa kata fee mar school mar mbalariany ogol piny oter malo. Iuse inyiewo fertilizer pesa matin, iuse pesa ni te ikawe itere school be okoromo. Seche gogo health cover mar NHIF ne en piny ochako kawe chako chore malo. Okel ni fertilizer. Do ing'eno tugo kodi? Ochalo mana misling achiel to ma isling 10 moko mane matin michake yudogi. Omaite. Koro aneno ka kanyo onge konyruok maduong' ma omiyo kaka rawere nikech itemo nyiswa ni wane monego wadog wapur pesa ni lokocha wa embrace agriculture to agriculture midwa embrace ni in the long run okodhi konyi kendo odhi medo winyi gimidhi yudo kanyo onge. Gima chielo mabende nadaw we manno ka sirikal osemedo hinyo godo rawere ahinya ndalo mane ker gilange timo campaign ne gitemo wuoyo kendo gitemo kwedo sirikande machien ahinya nya sirikal mane mar moluor Uhuru Kenyatta kuom nek ma oyae kata wanyalo wacho ni extrajudicial killings. Kani neno higa mokwongo ni ka ng'anyo ne timore chien ka ng'anyo en gima katiba mar Kenya oyie. Kendo migepe magarita kwe monego be ni telo kata telo ne jopiny kagimiyo gi ageng'a seche magidhi ng'anyo.
ni neno gima notimore kane jopiny dhi e ng'anyo ka gi temo dhiro ratiro margi mondo miwinji. Nek nodwa bedo mang'eny, to nek mane obedo mang'eny nobedo mang'eny ne rowere nyaka matindo ma pod gin nyithindo matindo ma ok ong'eyo gimoro amora kuom ng'anyo ne nonegi. Koro atemo neno ka sirikal onge gi dwaro mar jopiny at heart. Kabisa. Erokamano ahinya Gordon. Bende ang'e ni liech maduong' ma bende nitiere kae nikech wan duto te wang'e ni wan rowere. Rowere en jalni ma bende nitiere buo higni 35 emomiyo ni wan duto te wantiere studio ka. Amolo liech maduong' ahinya kinde ma bende kiluongo rowere. Rowere ng'e ni kwan atamalo mathoth mag oganda e pacho kaendi. Jolut ombulu gin mana rowere. Kisera mar ombulu kitimo bed ni itime gwenge, itime kata mana piny mangima, en ga mana wach mar tich. Nyaka sani Amolo kotenre kod tich. Neno ka sirikal Kenya Kwanza osechwalo ngala manyime mano mar miyo vijende tich kaluwore kod chenro mopogore ma bende gintiere godo. Kuom adieri adawacho ni Kenya kae ji onge tich. Mani miyo yudo ni atamalo mar yudhe ringo dhi Saudi Arabia mondo giyud tich kocha, mondo gichiw support ne anyuola gi ama gi familia gi modong' Kenya. Inche king'iyo jalup jatend Kenya moluor Rigathi Gachagua inche odhi e graduation moro hapa inche nje kwat. To chunge mbele jok ma graduate, jok mosechulo fees kuom higni 6 kadhi mbele man gi geno ni tok university mondo giyud tich, mondo gilok ngima familia gi ngima jogwengi. Jalup jatend Kenya moluor ng'at minego miwa hopes kaka yudhe uchung' kacha chawacho ni kusema ukweli hakuna kazi, na kazi tunawapangia affordable housing mwende mjengo. To don't nagi wacho ni buyudo tich affordable housing. Mabendo osuru no sengadwa nyadiriyo. To bende mane manomiyo nogol kata chenro mar kazi mtaani. To ingeni king'iyo affordable housing kumadieri pesa isomo itiyo galufa wach ni tiyo go milion 2 umponjo nyathi. Nyathi ni tetieko school koya kanyo to dhi mjengo kumidhi chule 1,000 ama 500 odiochieng'. Pesa nok nyal konye. Mar ariyo ng'ato somo daktari ting'ise ni kazi ni mjengo. No somo construction. Koro ng'eni kanyo anyalo wacho ni sirikal timo gimiluongo ni abracadabra, gichalo magicians. Ging'isi ni koni nitie tich, koni giduogo ging'isi ni onge tich. Kech king'iyo interviews te mosetimne kata jatend piny Kenya William Ruto, osebedo kowacho no dhi temo matek mondo gi create job opportunity for the youths. Lakini nyaka gisani king'iyo atamalo mar ojende mo graduate mandala mauso chai, street car, matimo hawking make sweets. Thoth gi gin jo degree. To wach mane madiwachi ahinya nyako tendre kod kar dhogi kanyo nikech wang'ini walose kotendre kod okenge mago mag ndiko ji tije kata mna thuolo mag tije. Nyaka sani doni wacho ni nitiere mbalariany. Mbalariany kanyo nyithindo mabende notimo penj mar klas 12 nek bende geriwore kod mbalariany mopogore. Lokruoge mopogore mabende koro neno he sector mano mar somo. Kanyaka sani nitiere nyithindo mabende notimo maber Joyce. Itero nyathini e skul yudo kata mna nek bende notimo somo mar thieth. To kaluwore kod omenda nengo ni malo. Nyithindo mathoth koro dhi mana somo tije lwedo mokach ni rach bera but gidhi kuonde tiegruok mag TVET. Dwachi nang'o mana mapiyo? Eneno gima timore king'iyo ng'at moyudo ma ng'at minego som ni course madhi gi surgeon gi medicine. Tiyudo ni ng'ani dhi koso opportunity to mar dhi timo course necha. Koro chuno no dhi e kuonde mek tiegruok kaka polytechnics. Mano manisha ni kogik higni 5 mabiro ma higni 10 wabiro bedo gi chandruok mar dakteche e piny ka e Kenya ka. Kech thoth ji owe courses minega gitim ka according to their grades gidhi timo courses ma janyuol nyalo afford e gwengewa. Mar ariyo king'iyo kata dala kaka king'iyo skunde ma Homa Bay kuma chung'ne wan gi skunde matimo mabeyo sana, nyithindo wuok kaka wiyo biro, you know ni nyithindo dhi university almost school mzima, but seche mingi dhi join, you know ni percentage ma join en percentage mathin sana. Kich ngima mar fee oidho. Thoth jonyuol ok nyal afford fee. Koro sirikal pok oketo okenge maber mondo ging'i sector galuora mar education maber. King'iyo sectors moko pero gitemo no nyoni wan gi talanta hela mar jok matimo talent. To kata king'iyo that sector jok ma king'iyo pewe wa mandala ing'iso wan talenta hela ri choko, lakini pewe wa mandala mi joge to dhiti mitraining kan jitugo gitend gi nono at this 21st century. Mano manisha ni sirikal pok oketo okenge maber kata mondo talent no odhi e kiwango moro. Koro sirikal
kipogi implement gimoro kipogi biro gi paro mar timo gimoro nega ging'iyo kenge ama giketo kenge kaka ginyalo konyo jogi mondo paro ni obi obed implemented. Giwe biro gi paro then en gima wuok gibiro gi paro then ok implement. Koro nyaka giketo kenge mar paro mingi golo kaka owado wacho ni minister mar IT moluor CS Owalo nodhi e kor gwenge ko launch wifi gi king'iyo kuma gibedo launch gine chiro gidwa ni jok ma uso nyanya go picha nyanya post e Facebook. Dongi wacho ni mano bende nyalo konyo e yor use yor mbui. Dala kuchocho ng'at mane madadhi nyiewo nyanya mbui. To samoro simu bende gono gi katululu. Ng'ato ka nitiere Nairobi kato wacho na neno nyanya maber kumoro. We kora agol simu oketne gari mar mondo mi ochop na Nairobi ka. Kuma dieri serikal gitemo lakini gitemo yo marach. Korka keto wifi e chiro. Wifi kaka one students go wadwa Oginga watelo ne students maya e constituency watelo ne Siaya na telo ne Homa Bay. Wanyalo partner gi government dala kuchocho wan gi grubewa wanyalo partner gi government so kata wanyalo winjre kod gi mondo wamigi ola achiel gi ketno wifi misiche mwan dala wanyalo dhi puonjore computer ki wan go momiwa gi serikal lakini ka wifi idhi kete chiro kuma mine use de use dayo ngi kata nitwete na to ketne wifi ni kiluwo ndache maber kaka wado wache ncho bedo moro mokuongo hapa ni ncho ket Meru moro ni Gembe kiluwo ndache jo Gembe nje complain seche mi jatelo ni ganyo mobedo launch ni trip to tiyo to jatelo sai dho ndege Air Force One Olal ero kama na koso kode kumwaye afili serikali temo to gitemo lakini gifocus e gik moko winjore we wuo katiyo no ma kaka reason dala kwa chacha koro sani affordable housing awachni in ngamo kendi in gadieri ne dhimi uti ariyo idhimi jo oditi mi ibe ot in bende to wan gadieri mane ni odini eki pesa ne bangi wabro yudo to odni sani an jo igadi odni adwa chule bangi gni adi ere tende mi ot kasa chopo gni 60 kono koro kar keto efforts e weche otni kata ko e weche otni sani no wuoyo e weche climate action ma double standards keto ot dong wadhi ngado yien already koro wadhi affect kendo climate to kata ko wuoyo e climate action gi weche vijende nyocha an KICC ni an Radisson Blue climate action first priority ni miyo delegates maoko ti wacho ni ma era akadangi wach ni shida ma wan godo wan jo Kenya jo Africa tidwa miyo ja Germany e mabiro wuoyo shite wa Africa iwinjo to dhi mbele kata weche mag vijende kwa Ministry of Youth idoka board moket kanyono most of the times kijana onge kanyo koro uwoyo e future wa kawaonge to mago ngwado policies ma wan mondo udwa ni mondo wane mwalugi to wanto to waonge koro serikal focus e gik monge weche mag wifi weche mag NHIF sani keto NHIF ok ni en gima no unge ne en gima nitie ang'o mano timora gi machon mane ntiere cha instead of keto taxes moko manyien ok improve matata sani NHIF hospitande mang'eny ok tigo nyisi ni tigi cash to en gima wasebedo kwa chulo ba bono chako chulo NHIF ka ane primary sani ok nyal konyo to jomoko ok tika damna gi NHIF jomoko ok tiko en marine patient kidi outpatient ok tiko iwinjo tinyisi ni ya ichaki dwa chulo gima the same timedo pesa to mata mane chulo matin no kokonyi koro pesa michulo mang'eny ne madhi konyi koro sirikal keto efforts e gik moko winjore sani kipenjo ng'ata to kipenjo dani e village to teno dwaro chiemo ini kelo ne wifi de konye gi ango kicho disini mano ketho sa e mbui anno ka paro makamano pogore gi owigo koso jo isintere gi owigo kono ka poka penjo kata penjo moro owigo imbe ne ntiere gi midwa medo kicho kino wi nitie gi mana dwa medo mokwongo ko kaka vijende nafasi mage ma serikal oseyawo mag vijende nyayudo go yuto yore mag tich en ng'ama kijana sani ma digital okonengo gwe technology kech kanye makori nyabedo ka titiyo e internet ichuli in dollars winjo ni dola achiel sani mana namba achiel ina mana bende nyiso gi opportunities mantie momiyo ni chenro mar mbaka oromo koro namba achiel kopo ni ing'ama somo kaka winjo ji ka wacho joma somo nitie serikal ochiwo nafas inyalo somo weche mag technology ichiwo computers mondo ji osom ichiwo wifi mondo ji osom weche technology serikal sani bende kin kijana ma japur kembe mag sukari sani ni nwang'o ni serikal owacho ni gowi moro amora kethi mondo gichak tich mondo vijende tebra nade oyud tich vijende ma jaboda boda ma wach fuele gi ywago sate
sirikal owacho niya pikipiki miole fuel machando udi koro wadwa kelo pikipiki mar stima gi geche stima koro nyalo tiyo go kiloso go pesa mogik sirikal ochako kelo program owacho niya mbele ka kapok osudo kipone pidho yien sani bang' higa achiel idhi chak chulu pesa koro vijende opidh yien mondo pesa odonji. Dakika achiel ing'e ni owadwa gimowacho to ber ndi lakini chal nosebilo sup moro e sirikal kocha emiyo pako sirikal ahinya. Koro wan wawuoyo kaka yudhe king'iyo gi sani nowuoyo wach mbolea king'iyo ngund mbolea cho ndike not for sale to wan e uso no ang'o miyo uso no to sendike not for sale. One of the first question. King'iyo mar ariyo tije miwacho ni e mbui tich nitie lakini ng'at madhi connecting mano mar ariyo kichaki ng'iye wacho wach wifi onge tiende tero wifi e chiro dakika wifi gi tere skunde mane sirikal mokadho man sani jatend piny Kenya ne jalup ne gichiwo laptops e school gika wifi gi tere laptops e skunde magi ming'eyo gini giwacho ni gichiwo laptop odhe duoko sirikal nochiwo laptop gikawo wifi ni gitere skunde madala kuchocho primary gi secondary giket wifi go skunde mondo kony jogo korka technology mikiki yakacha to gisetegore already korka technology koro onge tiende ka wifi itero ni jok ma uso nyanya then ida ignore students mantie primary gi high school ma are really in need of that wifi to gionge wifi kalure ni gwenge moko bende ang'e ni Mildred ine mapok iwacho wach kinyalo medo gimoro makama kaparo no kanyo mondi Mildred. An kawuoye weche mek tiche mag yudhe wayudo ni sirikal nyiso ji ni tich to onge somo to somura soma lakini tich to onge to wayudo ni geno mar nyathi ka somo kata geno mar janyuol ka chulo fee en ni mondo ochor nyathine ni mondo chieng' moro kotieko to yude kamoro monyalo yude gimoro dong mondo kony nyithindgi mamoko kata mondo oyud kamoro monyalo konyore en owuon to wayudo ni sirikal ma wan godo sani nyisowa ni tijno onge omiyo mayo setoyo chuny nyithindo mang'eny kendo wayudo ni kata nyithindo manyicho timo penj higa mokalo thothgi ok ojoin universities manoluonggie mokwongo en nikech fee mar ariyo nikech giselose hope giwacho ni kata som to tich to onge omiyo sirikal kanyo ok okonyowa kasto mar ariyo ginyisowa ni wadhi yudo tich e mjengo to ok ginyanyisowa ni jok mograduate te dhi yudo tich kanyo to utegi ibiro gergi nyaka chieng' mjengo ni ji biro goyo nyaka chieng' ilero kanyo to banka udi osegero to koro dok kanyo kata kamani wacho ni udi tigero pile ka pile Oginga erokamano an adwa submit ni okwaping jalup jatend piny Kenya kowacho ni tije onge to as a nation gine magine sirkal ka jok ma inasako ema koro nyisiga ni tich onge ang' magitimo kaka jotend piny affordable housing mar mondo mi kugero ute to yud pesa rowere odhi oti kacha gigo mjengo gima timre ga affordable housing an siapo kaneno affordable housing wawinja ni gibro biro lakini nyaka wangi affordable housing ng'engi timre e boma ka mamano kata ka wawacho employment to ng'engi employment opportunities go dhi bedi boma ka to gini bende kik wawuondre iyudo ni counties kocha joma kata the employers on matters affordable housing implementation nyalo bedo low. Another thing ma sirkal onego tim wayien tije white collar jobs are limited but kaka sirkal gin ways gin nyalo saniero waneno osiepa kacha wacho ni osiepa ma jaked ni piny Kenya jotelo iseloke jaked ne ratich oganda okedo ni iluonge ni comrade of goodwill to the government owacho ni sirkal kedo ere mikakati ma sirkal okawo mawacho ni okay white collar jobs onge but mae kaka sirkal wa create opportunities. Another thing ma na encourage gaji kiki dhi school with the mentality ni kitieka ni tibro ndiki but ka sirkal oketo mikakati mag trainings ero wach digital online things kata ne wa partner event mane organize last July 8th mane waluongo CEO National Bank of Kenya gi Ajira Digital Center Manager kani Ajira Digital Center Manager biro
no take students manen kanyo obe no submit ndio tije tongi but through Ajira Digital ntie programs munyalo timo to gibro connect to opportunities anka Ajira Digital emanyalo timo kamano. Why is the government ilero kanyo makare ahinya wigo kata kapok imedo wach ang'eni Gordon bende wacha ilo Faith in imeda wach kanyo nyaka sani koro wanyalo bedo kwa penjore ni kara rowere dwarango sirikal onego bed ni timango mar mondo mi wang'e ni yes jalup jatend piny Kenya osewacho ni onge tije Kenya ber ka iwacho ni koro ni oket chenro mar ngero udi manengo gi yote mar rowere odhi oti kacha kosango monego bed ni timo mar bugo nok mar tije pacho kae. Mokwongo vijende wadwaro tije to ka tije go kanyali yudi wadwaro empowerment. In the Ministry of Youth Affairs wan gi funds mang'eny mwakia kata ni wan godo nyoto kani I go through gi wan gi uwezo fund wan gi youth fund to magi ng'eni vijende kiako ningo gi yudgi to funds gi wanyalo kawo gi kopogore thoth jonge mana hustler fund gi fuliza gi zen kama koro no landoni lakini nitiere funds mang'eny motimbore ang'o manitiere ministry kama wakia. Number 2 vijende wadwaro support gi open flats kama koro ing'eni jogi wacho gani vijende obedo ni ideas nyocha nawinjo ka e Twitter jine bash jini climate summit ni ka to vijende ni mane TikTok negi biro negi pango line to notam gi donjo koro kokumiwa support mar one manyo opportunities go kendwa to gigo bokodwa miyowa udwa ni watim nango koro vijende we need empowerment we need these platforms kimako bada kinyisa ni tim kama most of nyocha vijende mano wina alt prize mano mi 1 million funding negin vijende mabe just started from somewhere to they were mentored they got that support that welcoming platform ma vijende mane gima wadwaro kech ingeni wanyalo bedo mwadra policies kendwa wanyalo loko be piny kendwa kwa dwaro to mana opportunity no emoko miwa koro if you can give us support gi empowerment that is just enough for us. Joyce neno ka saringo mapiyo dakika en 37 tok sang'wen nyakoro mga jongwa chegni somo ote magi kata kamano kapok ka oyo matina ingene kinde mabende koro waneno kaka sirikal osibedo katiyo ngene sirikal be nitiere migepe mopogore geno marani neno nonro mabende kambi matimo nonro mano mar Infotrack gi Tifa ne ogola hinya kaluore kod tije maga migepe mopogore ngeni migepe kata na jotend migepe to pokoro ko higa achiel chakre ne gidonja PC to kata kamano nyaka wangeni jotend migepe mage matiyo makare gi mage mukti makare. Tifa Infotrack jogo kuma bende gidayo dhogi bende nochiwo ler migepe mopogore mabende jopiny neno ni gisebedo ka gitie makare aparo ni mano ema bende walosi bang' yo matin donge anyakora muga jongi eno mar mondo miwa ka yuyu matin gi sani med chwelo ote magi penjo mora minyalo bedo godo in rawera maneno wa kumora ma intiere in bende inyalo chwalo duondi ko tudore kod wach ma bende watwako kinyi makawuono higa achiel pach rawere en mane kik idhi mabor. Fwenyo chuny kitwa ang'o miyo yie ni chako mana mine dak ne chake yie chuo yie ni chako mine nikech mine ma pito ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny ike jaduong' manokwongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosanjo kaluwore kaka kinde ma jaduong' ohero kaka chiege maduong' kidi oduong' ni Kit Mikayi kendo rom kod jorit kitwa mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora ok dhiye piny mamako dhogi kamaru biro to maru to e dala iyechone tiel omake amaka kama anyawana adhiya kinywana limi riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu kendo koro go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo e 111 Ngeso ka Ngeso saa 1:45 otieno mane Ramogi TV. Injili kalo wakelonu wende mag puoch gi pak walemo kanyakla kendo wajiwore ka achiel gi neno mang'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiechieng'
wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Vike Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Wekelea na shabiki kaende kabisa. Kaende. Naitwa Onesmus Mwangi Moshina. Nakuru mimi ni mwanabiashara, huwa nauza nguo. Okay. Hii simu nilipigwa nilikuwa kwa kinyozi. Kidogo pokea simu, wewe ndio mshindi. Baka hata jamaa wa kinyozi kwanza akaacha kuninyoa kwanza asikize nini inaendelea. Nilipata game 10 out of 13. Bahati leo imeniangukia, siku hiyo nyingine ni wewe. Pesa hizi nitazitumia katika biashara ambayo mimi hufanya ya kuuza nguo. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV gi thuoloni. Wanyisi ni wamodho mana pi matin to waduogo wadhi mbele kod mbaka mabende wagoyo kod rawere mwantiero gode studio kinyi makawuono. Kapo ni isebedo kiluwo chenro makama achiel kachiel iseng'eyo kuma mbaka ochomo. Bende wanyisi ni in minenowa kamoro amora ma intiero kinyi makawuono inyalo chwalonwa pachi ote mora shana nano ka ote ng'enya hinya majiko ote chalulu mbaka oromo nyake gwenge mopogro rasam gi mapiyo kon waduogo ten mana mapiyo donge Joyce kachako kanyo Christine kentiere Migori wacho ni rowere wabedo jo adiera karach to rach onge ber ma sirikal osekelo ngima tek okoka wacho ni Christine ken Migori. Ote machielo Felix bende wacho kanyo ni good morning Ramogi TV anamor gi kaka sirikal mar Kenya Kwanza osekelo arita makare e hoho marokaka. Ana Nyunja Felix mawuok Nyatike Koweru. Ote machielo en mar Nyakach kanyo iwacho ni niko tuned an wuon Nyakach percentage manyalo miyo President Ruto en kwana tamalo 90 mana miye kum tich mar choko osuru mosetiminwa nia. Sani osuru chwer ka mohe sirikal but kum tiyo kod osuru ni mondo okonyo common wananchi or to use it to lower the cost of living mano to unge hamie 20%. Iwacho ni sirikandra wani ung'io pesa sana. Ote machielo kanyo mar Dennis Abila wacho ni higa chiel no Ruto okosebeta kod kwe kata matin nikech Azimio ne odagi yie loch omiyo Ruto tije dhi chako neno e hike mar 2 mochako ni we warita ne. Erokamano ahinya somo temo gik nikichote ng'enya thuolo biro bedo ka ng'ado waka. Fabian Sochieng iwacho ni winjo Ramogi TV o makare ni kweka Biblia chini gharama ya maisha itaenda chini na hii serikali ni ya boda na mama mboga. What has happened? Iwacho ni 10% to this government iwuok e county Masiaya. Sharon nonyalo wacho ni paro opogore kanya inya kod tudore kod ote mabende waneno kowuok kuom joneno magwa maneno achiel kachiel kokale Facebook kacha kama bende wantiere live. Rowere bende pod wantiere gode studio ka gin bende pod wamedo par penjo gigino magineno kotudore kod sirikal marwane. Aparo ni thon wach mogike mabende na penjo u koro wang'ene na tend migepe magwa jotend migepe mopogore mabedo chung'nwa e kidienje mopogore Howilo wach moro na yili wacha kodi tich mar jotend migepe FIFA Infotrack nosetimo nonro mari chal nade. Okay, ananeno ne jatend migawo mochung'ne transport barabara ndege osetimo maber kaka jonyanza keching'eni chien kacha paw ndege ma Kabunde Homabay nogore piny nokti ochiere kapok gwena mwonyo law nyoro be ma Migori be koro wanyafuyo kwa dhi ka in garaka koro ananeno jatend migawo mochung'ne weche mar transport osetiyo maber ne jonyanza. Mar ariyo
en kar kwe makoro wuod luo nitiere mar Raymond Omolo be osetiyo maber nyineno ka gitemo kelo lokruok kuonde ka kuonde sani jok manyocha passport gi okwamo koro wuok speed mago awinjo kamora mage kimomori kata kamano kapok wadhi mbele kod twak pile ka pile Sharon e chenro mar mbako romo nyaka wawinjane gik ma jofwambo magwa luonwa e kor gwenge mopogore opogore gie thuolo ni adonwa dhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Mombasa watudre kod Georgia Oko ka intiere kaunti ma Mombasa ichiew nade kaunti ma Mombasa okinyi ma kawuono to nyaka sani ang'eyo ni intiere chenro no mabende nitiere jatend migawo ma ochung' ne mwandu mawuok e buolo kata blue economy Salim Mvurya e kinde mabende ojiwo rowere e yor yuto mawuok e nam nyaka sani chenro dhi nade kono Aoko ageno ni winja ka intiere kaunti ma Mombasa kono ichiew nade kaunti ma Mombasa to romo ma intiere okinyi ma kawuono mano kama jatend migawo Salim Mvurya nitiere romo ma kamano osechopo kanye to rowere ma nitiere kono wacho nang'o e wi jiwo yuto margi kokale nam kata kamano nyisa kanyo ni podi wamedo waloso tudruok kod Georgia Oko ka intiere kaunti ma Mombasa bende en gima ber Sharon kalore ni chenro ma Georgia Oko luonwa kawuono bende otudore kod rawere ijiwo rowere yor yuto kokale nam wang'eyo ni nam nitiere e gwenge ma Mombasa mano na mataro rowere biro tiyo kod thuolo ma kamano yo machalo nade Aoko kia kiwinja sani ka intiere kaunti ma Mombasa semosi kanyo ni chiew nade ka intiere Mombasa to nyaka sani chenro ma intiere motelne kod jatend migawo mar blue economy Salim Mvurya osechopo kanye Aoko Erokamano ahinya mana kaka iwache no wantiere kaendi kuma chenro mag blue economy kata yuto mag nam onego beni isidho ayanga odiochieng' ma kawuono ni kama wantiere ni pod wantiere e alwora Manyali ma bende ne wageno yudo jatend migawo mar weche mag blue economy mano migosi Salim Mvurya manyaka sani endi pok ochopo kata kamano waneno ka riwruoge mopogore mantiere kaendi osewuok oko kendo gisidho ayanga chenro ni magikoni geto bero uchumi mag weche mag nam ka gikoni nitiere opportunities mang'eny ahinya monego beni bedo kelo konyruok to chutho ne rowere e kaunti ma Mombasa kae to nyaka sani gikoni ok gine ka rowere wuok oko mar tiyo gi opportunities ma kamago omiyo kawuono ni bende giromo gi oganda mopogore opogore kata riwruoge mopogore opogore mag rowere mar neno ni itiegogi ni to ere kaka ginyalo yudo konyruok kata resruok kaluwore gi yuto manie nam manoting'o korka weche mag lupo kaka inyal ber chenro mag dho wedhi kata dho kuoyo mag nam gi tije mopogore opogore mikoni weche mag blue economy nyalo kelo to chutho reso ngima rowere mantiere e kaunti ma Mombasa. Warito jatend migawo wang'e ni dhi chopo mana seche kata kinde machuok mabiro to wabiro medo mana lero ne joneno mag Ramogi TV kaka weche medo tuch kowuok e kaunti ma Mombasa ka. Sharon Erokamano ahinya Georgia Oko kowuok e kaunti ma Mombasa kono wawinje yo makare kendo iwachonwa yo makare kanyo ni jatend migawo mar blue economy biro chopo kanyo mar mondo mi otwag kod rowere ojiw rowere e yo makare ma ginyalo yuto godo kokalo e nam Sharon mano en chenro maber ahinya ma jopiny kata rowere e kaunti ma Mombasa onego mak motegno en chenro makare kendo thuolo mag tije ne rowere gi sani wadong gi matin e dakika boro director osenyisowa ni dakika en adi en aboro koro wachake mana kaka nwachako kwachake gi Godona Oliech kwadhi mana kama na penjo moro koro mamarwa en nonro marwa kaka TV mar Ramogi Tifa Again for Track nogolo marge koro ng'ene ne tend migepe in jotend migepe mage misene notiyo makare gi moko tiyo makare gi wachni mogik mana mapipi kwatieko Erokamano ahinya kachako gi moko tiyo maber ma ok timo maber aso moko sebedo kotiyo maber e higa achiel jatend migawo mar ICT aneno ni osegowa piny gi misplaced priorities mane omiyo wacho ni kotimo ber jatend migawo mar arita kwe osetemo ka lweny mane nitiere ho mar Okak kocha otemo masani ok wawinj nek mang'eny ahinya ka ne gintiere chon koro en kaluwore gi Tifa kama Tifa oketeno agotik kamano Erokamano ahinya wachni mogik watieko nikech ok wachak wadu kendo yiere wachni mogik ne rowere ni sama wantie Kenya masani ni ngima medo ridore otieno godiochieng' wakauru gimoro amora mobiro e mbelewa wachakuru gi kanyo kik wayier ni warito onge mwarito kech omedo bedo matek kaka odiochieng' kodiochieng' koro wakaw mobiro wachak gi kanyo warito maber no ma samoro
ok nyal bedo. Erokamano ahinya. Mildred, in korka kori jatend migao mane ma osetiyo e yo makare minyalo wacho ni en to adiera tije nenore e lela kendo osekonyo e loko ngima jo Kenya. Gima pok otiyo makare, donge? Kaachiel gi wachni mogik. Jatend migao manyawacho ni osetiyo maber en mochung' ne arita kwe. Osetemo, wayudo ka tinde nek mang'eny onge yo Garissa kocha. Mar ariyo, jatend migao mochung' ne weche yore transport. Osetemo nikech wayudo ka kata yore mantiere gwenge sani loso. Ntie wang'ayo moro dalawa ma sani losi goye lam. Omiyo kanyago ne tik. Mano yo mane? Yo mane iluonge nang'o ten kanye? Ngeni ka wabiro joratiro. En Kabondo. En wang'ayo ma Kadongo tudore gi Karota. Bende ing'eni ilose gi county government kosto sirikal maduong'. Ing'eni nitiere bende yore mbaka mago miloso gi county government gi sirikal maduong'. Otudore. Kata kamano, wachni mogik. Pok ong'iso ni ten migepe moko tiyo makare. Ariyo ge manyago ne gi tik. To moko tiyo makare modongo te. Kane kokosetiyo maber. Wachni mogik. Wachna mogik en ni sani kaka wan rowere, adier mantie makende en ni tije onge. Omiyo kata bedo ni wasomo wayawo pachwa kuonde ma wasome. Wang'i gigo ma wanyalo timo kaka rowere ma wanyalo konyorego. Kik wagen ni sirikal biro miyo wa tich mondo kik waywag ndalo mambele gi. Erokamano ahinya. Amolo, pap mari. Go erokamano. Mokwongo, ng'at manyalo miyo tik e sirikal mamalo en Kindiki. Kindiki osetemo sana kaka minister mar arita kwe, gin gi Raymond Omolo. Sani nyalo yudo ni king'iyo kaka maro kaka kwe nitie maber, koro anyalo miyo Kindiki tik ahinya. Lakini ng'at manyalo miyo max mogik 0 out of 100 en minister mar defense, Honorable Aden Duale. King'iyo gik matimore Lamu County, kaka jolwenj waseneno ko bedo kinego pinje ma oko kaka Somalia, kanya nyalo miyo Aden Duale X. Mogik ada kwayo sirikal mar county ma Homa Bay motelnegi Honorable Gladys Wanga osetemo ahinya kaka onyalo konyo jende ncho yao pap kachacha mesani training kachacha en free mano agonero kore nywande nyake governor school. Yes, koro wachna mogik ngini koro nyalo godebe kaka jahuma wachni koro wachna mogik ni anakwayo med support wan kaka jende gi kaka students ma Homa Bay County ongiwa yor basari. Koro wachna mogik en korka wabunge wa mantie e parliament mosoma youths kaka Babu Owino, Peter Salasi, jogo ngiwa kich iyudo ni nyaka gidonji kachacha onge any bill mosebedo table e parliament madhi konyo yudhe ama rowere to gine yudhe mantie kachacha ma jotelo mwang'iyo wange koro gikonyo amano. Mogik kawacho ada wacho ni sirikal mamalo ong'iye comrades mantie university kich comrades mang'eny commit suicide e weche mekera wan gi stress mang'eny nitie sirikal kik ignore wan ama neglect wan ging'iwa gi wang' ariyo gikelnwa programs mek mentorship e school ging'e kaka gikonyowa. Mogik ahinya mano mogik koro kabisa kitiko ada kwayo sirikal mochung' ne rowere ging'iye nyithindewa manyiri man mashinani atamalo mar nyithindo momako ich e gwenge ng'eny sana kaka kaunti ma Homa Bay. Sirikal nego ket mkakati mondo ging'e kaka nyithindo ka ikonyo nyithindo manyiri kiny seche mi nyathi omako ich koja klas 6 ngimane mar dhi mbele gi somo dhi rumo gi kanyo. Sirikal okete mkakati to miegi sanitary towels. Wuono dhi rumo ne jomoko Faith. Mana mapiyo piyo wadong mana gi dakika achiel kende. Mapiyo piyo inyalo wacho jatend migao mosetiyo ni makare kachiel kod wachni mogik. Jatend migao mosetiyo manyalo wacho en mar environment, investment gi tourism. Investment Kenya ka exporting zones authority osetemo EPZD at least Kenya sani wa import kwa importation gi exportation wasetemo import sana. Koro wachna mogik en niya an kwayo na thothne king'iyo kata leaders wa most oluoro interact gi vijende ket ging'eni vijende gin jok ma smart and wise. Koro miwauru opportunities, work with us, empower us mondo uyawnwa weche gi monambe wayudo ka wanyalo dhi mbele. Kata ka wuoye wach mar teenage pregnancy en
onego bed embe crisis ing'eni sani ji focus on climate action twawe goals modong 16 gi focus e goal achiel the moment miseketo effort e goal achiel to moko gi be inyore kasto society ma pod wan gi rowere mamako iye kapod tindo ido ko ken gima dhi maber kech ok nyal mano poverty ema pod watero mbele. The statistics shows that Kenya was ranked, I think, position 5 in Africa in number of teenage pregnancies to magi areas around the lake. Koro kanyo sirikal okonyo gi create more awareness, give me job opportunities. Onge tiende waligonize rabo yungo bed free to pad to ni wanyiewo kendo wanyiewo expensive emo bedo tax. Koro kanyo sirikal mondo konyo kod women reps bendo konyo kanyo. Hapa ndipo Chipak Joyce Osoge county ma Homa Bay owacho ni batha boy padagal. Hapa ni chenro makare donge. Aya wachin mogik kwa dhi nyime Uginga. Kagine katimo ranking ani jaten migao moseti na maber en Professor Kithure Kindiki mano jok ma are good observers kaka na scientist waneno mano. Mar ariyo iluwe gi Minister mar Environment Climate Change ka waseneno bende gik motimo ma bende okadwa wuoye mang'eny because of time. Then mogik en CS Eliud Owalo gima nyalo medo kwayo mana CS Owalo ni seche motimo launching kata magi timo weche ICT kor gwenge kucha otemo tag along vijandi nikech useneno skat gidhi timo launching jok man kanyo gin mana MPs ma bende are aligned onge vijende mar on the ground ma jotendwa ma kaluwo wuotho go ka gidhi. Ero kama nainya Williams wachni mogik mapiyo piyo. Wachna mogik en wabunge mawuok e piny luo matiyo gi William Ruto the president ochung' motegno kabisa mondo gikel ne jothuro maendeleo. Sani maendeleo onge gitima tek kotel ne gimak Nyamita Jalango gitima tek gikel ne jothuro maendeleo. Mbunge ni nga mbunge na Tom Odege. Ero kama nainya Joyce walor chenro to akobedo mamit wageno ni jomo owinjo rowere bende opuonjore thuolo nitiere jo rowere pod dwaro ni olosne gi thuolo mathoth mag tije mar mondo mi sirikal ni e kinde mabiro mbele pono bang' higni 5 ema ka koro kata ing'ado ne gibura ka gidok e telo kata oyo to pono ni nyalo wach ni yes wan kaka rowere wan emo ng'eny we waduok sirikal ni kalore no timo nwa achiel 2 3 kata kamano pile ka pile wacho ni ithego ji e debe wabiro neno tok yiero mar higa mar 2027. Ero kama nainya ngi madawach poch gi pak ne rowere mabende nwantiere godo kinyi makawuono uloso makare uloso maber ne rowere mantiere oko ote bende wuore mana ni semo ng'adowa kata kamano chieng' tich abich juma ka juma wajabedo gi thor weche mopogore opogore to bende wakelo rowere ka mar mondo mi ochiw pachgi ahinya ahinya kaluwore kod weche mabende osebedo ka hinyo rowere ahinya kok kamano nyakorom ga jwang' odira ni ka odiochieng' makiny Joyce dho ndege kusenango wantiere gi romo mar tipo Kisumo mambo leo we obed surprise koro ne oganda duto mantiere aluora ahinya ahinya e kaunti ma Kisumo Nyakalondo mano mar Ramogi Obago romo mar tipo mano mar nyasi mano mar hingo higa 20 ka bende gisebedo ka gilendo koro kintiere kaunti ma Kisumo hiwuok oko ka romo mari mar mondo mi idhi Mamboleo showground naneno kanyo ka ticket mar VIP na 1,000 regular en 500 nano prince nda bende lando kanyo wuod Nyandere dhi bedo ka go thum kanyo koro wuok oko mar neno jolendo duto te mago mag Nyakalondo mar Ramogi jo TV mar Ramogi bende wabro temo mar chopo e nyasi makamano oriti masani warad kendo juma mabiro odira makare nyinga Sharon Ngao oriti masani nyinga Joyce Odur.